nyaka giko mar chenro makama nikech ma en Rupenya. Mokwongo magetho ndoche. If we feel the pain of the 3%, then it's because we are alive. Tutapiga parapanda. Tunataka kuona kama kila mahali, Kisii, Nyamira, Nairobi. Akwayo duol ni koko nyal tiyo kod orengo to mondo arogwe tao. Koko okel dongruok, pesa oluoro kama nitie koko. To arrest another leader of Mauki gang. Umelipa taksi ya Tanzania, lakini ukifika mahali hapa unakatashwa kuingiza mahindi Kenya. Our government not coming out and defending our traders is very hurting. Pesa urano us gas di ngaro ni kata mna kar uso kar rech moro mati gas bukete bathe. Oyawre nyakoro Ramogi Jwanki no machiegni okinyi makawuono e chenro ni mano mar Rupiny kokelo ni weche manyien to nyambene mano timore odiochieng' manyoro ne maro koro makacha sachielo odiochieng' manyoro kacha ne wadonje e twak kata kuku mar wach mano bende mane lose kacha odiochieng' manyoro otieno mangima oromo kanyo saa 4:42 kane orumo. Sani koro magi weche moko mana loso ni kendo koro sani yudo makare ka yudo achiel kachiel e YouTube kachiel kod ka Facebook ka intiere ot kanyo bende wagonero kamano machiegni nyinga Cleophas Luoch jakisumo kanya kwar mokio nyaka sango machiegni. Jatend piny Kenya William Ruto koro yango ni onge dok chien e chenro mar ng'ado atamalo 3 mag osara magi owacho magi siro madhi siro kanyo chenro mag gedo magudi mago manyaka sani. Ruto bende ne oloso kanyo e romo mar alam ne Kenya manyo bagi e magawa ma Safari Park bure Nairobi. Ruto wacho ni jo Kenya mani kod nyalo nyaka ikre mar konyo jowetegi mochando. Chris Owino nigi lero. E alam ne piny Kenya e magawa ma Safari Park, jo od bura dengo gi wende mag pako obong'o nyakalaga. Kata odoko ni mane en nyasi mar keto piny Kenya e lwet Nyasaye, siasa mag juogo jo piny atamalo 3 mago sara mekgi e siro chenro mag gero udi manyasani ne okwalo ng'wech. Jatend piny Dr. William Ruto odhi nyime kod goyo debe ne chenro mare mar gero udi manyasani kaachiel gi chuogo thuolo mag tije ne rowere. Reconciliation also means coming to terms with reality and learning how to navigate within that space. Reconciliation also means sacrifice. If we feel the pain of the 3%, then it's because we are alive. But if we feel the pain of the millions of young people who are looking for a job, if we feel the pain of the 7 million Kenyans who live in indignity in slums, then we are human beings. Jatend piny onyiso jo Kenya makwedo chenro mar gero udi ni ok obi chwalo nyime chenro makamano kaluwore kod pek mar ngima ka owacho ni gibiro winjo ber bang'e. We are at the threshold of great transformation and in a moment which demands singular courage. Our commitment is under test. Only bold decisions
will enable us to make the best of this opportunity to unlock the possibilities of the Kenya we all want for ourselves and for our children. Thor mar wache alam mahigani ne en kwarok ng'uono. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua onyiso jopiny ni yo maber mar kwarok ng'uono en yie kod adiera. We want to plead and persuade all leaders also to reconcile with the truth and the reality. Because even as we reconcile with God and men, we also need to reconcile with the truth. E ote mane geto riwruok mar Azimio, Gachagua owacho ni jo Kenya duto nyaka yie kod adiera ni jatend piny Kenya en William Ruto kaka yo mar kwarok ng'uono kendo tieko amen mar siasa e pacho kae. The truth of the matter is that William Ruto is the president of the Republic of Kenya. Let everybody also, as we reconcile with God and with men, start by reconciling with the truth. Jaod bura mogwel mar Jubilee Sabina Chege bende okwayo jotelo kod johera mag Azimio ng'uono kuom loko chung' mare mar siasa tok yiero maduong' mokalo. It is important that we accept the will of God. It is us who handed over the power, and so it is necessary that we support the government of the day, not for ourselves, but for the betterment of Kenya. Alam mahigani kata kamano ne okwayuorie kod jodito mag Azimio kata odoko ni ne ogwelgi. Jotend Azimio ne okwedo alam makamano kagiwacho ni en alam mar wuondruok ma ok dhi miyo Nyasaye luor mowinjore. Jatend piny Dr. William Ruto okwayo oganda jo Kenya mondo ne lit ne jowetegi modak kuonde mongohore kuom yiene piny owacho mondo ng'ad atamalo 3 mar osara margi e siro chenro mar gero udi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Aya, kodhi kama chelo nyako Ramogi juangi mag paro mag chik no mano mar omenda wakanyo no gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga okone jo Kenya mondo miyo ikre ne ng'anyo ma Azimio biro luongo ewi paro mar chik mageto medo osuru ne mwandu mapachuka. Raila wacho ni kaluwore kod uchumi masani rach jo Kenya othung' mokalo ma sirkand Kenya Kwanza ok owinjore ochako ket pek mar osuru e ng'ut jopiny. Walter Nyambaga nigi mathoth. Mana kodong seche to twak ewi paro mar chik mageto medo choko mar osuru ipedhe od bura mondo twagie. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ogolo chung' motegno kendo kone jo Kenya mondo ikre mar ng'anyo ne paro mar chik no makelo liet pachoka. Hii panambri na hii tutapiga parapanda. Tunataka kuona kama kila mahali Kisii, Nyamira, Migori, Homa Bay, Kisumu, Siaya, Kakamega, Vihiga, Busia, Bungoma, Nakuru, Kiambu, Murang'a, Meru, Garissa, Wajir, Mombasa, Nairobi, kila mahali. Mko tayari? Mko tayari? Odinga okoni tend Kenya Kwanza ni odino itene jo Kenya manogolo pachgi wi paro mar chik no e kage wacho ni gi sani jo Kenya yogo pek mar ngima kata kamano e Kenya Kwanza chalo kagimo ng'ado wach chuth ni jo Kenya nyaka muony mana fulo gi yo kayiwe. I am waiting for members of parliament to go and vote against housing that would give these people a chance to own a decent home. Mujue ya kwamba hii kitu sisi tutapitisha. Na nilisema na nirudie, serikali haishindwi. Sasa wanaleta mpango mpya ya pesa, finance bill, ambayo sasa wameongeza. Wacha hiyo mausuri wa nyumba hiyo. Kuna mingi ambazo zimeongezwa ndani ya hii bajeti, ambayo ikitekelezwa hali ya maisha itakuwa mbaya zaidi kwa Kenya. Omero ni sirikand Kenya Kwanza ojongo jok mayuto gene piny, jo boda boda, kanyakla kod mama mboga. Magisani ng'wenyore kendo tuonore mondo ket kuoni ewi mesa. Ndio sababu tumesema hii serikali ilisema ni mahaslas. Hustlers, mama mboga, boda boda, jua kali. Hiyo lugha ilienda wapi sasa? Sio lugha imepotea sasa? Simepotea?
Sasa sisi tumesema yule ambayo ulikuwa unasema unatetea amechoka. Punda amefanya nini? Si punda amechoka. Raila Odinga mane losi apisi maduond buch ODM ma Nairobi e kinde romo kod jodong dhod Kisii e kama ne olero ni jo Kenya winjo matek mana bang' dweche 5 toka Ruto ne okawo telo. Tulipigiza na tiagas, lakini watu walivumilia. Na sisi lazima baba tukusaidie. Kama Mkisii uweze kutupenda sisi ambao tukusaidie. Your Excellency, we really want to thank you for giving us this opportunity to speak here before you. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakoromo juang moko kuom jotelo mag kaunti ma Siaya koro seyo lweny madhi nyime e kind Gavana James Orengo kod jalupne William Oduol. Senator ma Siaya Oburu Oginga wacho ni en wich kuot ne jodito mag kaunti mago bende makoro omako lweny makamago. Woman rep bende ma kaunti ma Siaya Christine Mbaka bende koro oseo duol ka odwaro ni ogwe tao pone oneno ka telo ma Siaya ok more. Oduol osebedo kanyo ka ywak ni mibadhi otimonewa e kaunti ma Siaya. Nyocha na luongo Oduol mwabet kode piny, mwabet kode gine Nairobi ka, ma akone ni Oduol weche duto miwacho kuom jim bende gi mwawacho kuomi, to wan ok wadwa donje wecheu ma ji mwacho kuomi kata miwacho kuomi, to wan gima kwayo to ni mondo iti kaka deputy. Gik moko mang'eny kidwa ni mondo losgi ilosogi gi piny moko losgi gi maluko jute winjo. Koko okel dongruok, pesa oluoro kama nitie koko, dongruok oluoro kama nitie koko. Akwayo Oduol ni koko nyal tiyo kod Orengo, to mondo arogwe tao. Aneno ka tich dhi bedo matek ka pod odhi na mbele wuoyo gi weche mang dongo gi richo ni gavana timi ofise kanyo. Ka gavana okoso kata timo gik maricho, evidence mi bodwar. Koro wabende waneno wich kuot kipenjo wago siepewa mabende oyier wago e bunge ka ntang'o matimre Siaya, en wich kuot lilo. Nyakoromo jonko ke mago motimore kanyo e kaunti ma Siaya wadhi ne kaunti ma Nyamira. Jood bura ma Nyamira kod mago ma Kajiado bende koro ochuogo mago chungo chenro magi ka gibandho metro mar osara kod omenda mabalang'. Counties ariyogi bende oriwore kod counties mamoko ma bende koro chungo chenro magi ka gikwedo golo oko omenda mabalang' mane chulogi. Simfros Okinda miyo mathoth. MCAs ma kaunti ma Nyamira nyodonje tich chieng' tich ariyo gi agenda achiel maduong' mar chungo chenro mag od burano nyaka chieng' dwachgi mar meto mar osara chop kare. MCAs go dwaro mondo duol machano osach jotij sirikal SRC omed osachgi nyaka ya 40% mar osach governors ma ochung'e 1924. Giwacho ni ng'ado gi osara manotim higa mokalo koro monogi kata dago ngimagi mapile. Haijulikani tutarudi lini, sababu ya kwamba ile serikali na wale watu wako kwa serikali, wale watu wa SRC wamekataa kusikia mambo yetu. Tulikutana kama MCAs Kenya yote, tukawapa masiku 14 watimize hayo, lakini wamekataa kusikiza. Lakini leo vile mnavyosikia Kenya yote na assembly zote za Kenya 47 tunaenda kwa Dijon mpaka wakati ambao haujulikani. Ukiangalia payslip ya MCA mshahara ni 86,000. Na wale ambao walitoka hapa 2017 mshahara yao ilikuwa kitu kama 145,000. So mshahara yetu ilikatwa nusu. MCA ndio mtu wako mashinani. E kaunti ma Kajiado MCAs bende ogoyo mbulu mar chungo chenro duto mag od burano e riwruok kod ute bura mamoko e pacho kama nyaka sani osechungo tijegi. Giriwre kod jowadgi e counties ma Nyeri, Garissa kod Nakuru ma bende oseloro. Hakuna mtu ambaye anaweza taka kuonyeshana payslip yake kwa sababu tayari imenyongwa na imeisha kabisa. Zingine zinaenda hata na sufuri. Kama kuna kitu iko chini ya sufuri ingekuwa chini ya sufuri. We have adjourned as an assembly in solidarity of all other county assemblies in the nation under the fight of our rights as members of county assemblies
kwa minajili ya mishahara, the autonomy of the assembly, and also the remuneration better. Koluwo riwruok margi, MCS go kwedo wach mar tend Kenya Kwanza matamogi loro ute bura go mag counties. Luoro koro nitiere ni chungo chenro mag od bura kidek kelo ng'ikruok e chenro mag counties. Simfros Okinda, Ramogi TV. Ka wawuok e sigana mar Simfros Okinda koro mag jwang'o obila moro bende koro mar Kanga matiyo e tesendo obila no ma Sosiot e kar chungo od bura ma Belgut nego jaera ne odiochieng' manyoro gi bunde makae to en bende onegore gi bunde no. Obila no ma jahigni 40 iyango ni ne ochielo nyadendi no ma jahigni 29 gi bunde kapok okawo ngimane oko mano bang' gwandruok mag hera. OCPD ma Belgur Charles Kibathi oyango ni ji ariyogo ne obedo gi gwandruok mapek e kindgi ma gikone nokelo tho. Yangore ni obila no ne oluwo ndach jahera ne nyaka e chiro ma Sosiot kama ne ochiele gi magina e kar saa 4:30. Nilikuwa nikipita nikienda kufanya kazi yangu penye nilikuwa naenda, nikasikia tu mlio. Hiyo mlio shia kidogo vile nimefika tu kiasi ya kiwango kidogo, nikasikia mlio tena nyingine. Sasa kurudi nikapata watu wamejaa sana, nikakuja nikashuhudia ameua huyo mama mwenye alikuwa anashona manguo, lakini kitu yenye walikuwa wanazozana ni hali ya simu yenye ilikuwa inaenda kutengenezwa. Simu yake iliangushwa na huyo askari. Maaskari wafanye kazi, wasije wakakutana na wanawake. Ndio maana tumepata kitu kibaya hapa. Tulikuwa mashamba, tunachuna majani chai, tunashuhudia imaji na askari ameua mwanamke. The officer fatally shot the lady using his rifle which was issued to him. Later the officer proceeded to his house, which is about 400 meters from the scene, and shot himself. Obila ma Transmara koro mako achije 24 ma itudo kod tulo masani dhi nyime e tong' mar gweng' ma Nkararo kod mano bende ma Enoretet. Ler ma ogol kanyo kod Commissioner ma County ma Narok Isaac Masinde oyango ni nyaka sani lweny no osekelo midhiero mathoth ka udi maromo 20 kod puothe mayudore e lo eka 40 osewang'. Masinde bende owacho kanyo ni gisechako apedha mar mako josiasa adek magikoni osebedo kanyo ka siayo oganda mondo miyo muoj tulo e gwengego. Arita kore medo ridi Transmara e kinde ma jatend arita e hoho mar Okak Abdi Hassan igeno ni odiochieng' mano manyoro ne dhi timo limbe e tong' mar Nkararo kod mano Enoretet kendo twak gi apisas mag arita mar manyo kaka inyalo duok kwe mapiyo e gwengego. Wanatuchomea miwa. Sasa naona kama wanaendelea kuchoma hapa hivi. Ilichomwa hii ni kwenda juu imechoma. Kifika hapo Ngararo, karibu na Ngararo imechomwa yote. Watusaidie. Ningeomba tafadhali Bwana Kindiki akuje ingilie kasi kwa sababu watu wanaumia kwa hii mpaka. Hii mpaka ilitolewa na Bwana Natembea na watu wako na matitle deeds sao, wasiri wako na matitle deeds, pia wasingisho wako na matitle deeds sao na watu bado wanaumia. Tume-enhance security in this place. Tumesha arrest 22 people ambao wameshikwa. We have got 9 homesteads sila ambazo zimechoma. Kuna wanasiasa wala ambao walichakuliwa juzi, ndio wanajaribu kuambia watu yao kwamba mashamba yenu ina overlap towards the other side. Ningependa kuomba hawa wanasiasa waache kuchochea. Saa hizi ni wakati wa kufanya maendeleo. After election, hata hatujamaliza mwaka, wananchi wanafaa wawe wangekuwa wananiuliza niwalimie hii njia, hii cardline wao wanatumia, lakini sio kupikana. Kwa hivyo hawa wanasiasa ambao wamechochea wote watashikwa. Tumeagiza ofisi ya DCI, all of them. Nyakora mwijon kwa kumako matimore county no manaro kwa dhieka machele county manakuru kamero kanyino bila manakuru koro mako acheje 70 kod 8 maitudo gi kweth njore mar confirm county Manakuru. Obilago bende ondhiyo gige lweny e apedha no manigitimo mano bang' njore mane otimore Nakuru e otieno manyocha. Commissioner Manakuru Loiford Kibara ogolo siem ne kwethno ni gibiro luwo ndachgi kendo ibiro kawnegi okang' kaka dwarore.
with the support of Ngao and the National Police, to arrest another leader of Mauki gang, or part of that confirmed group, called Solomon Mburu. I've directed all chiefs and assistant chiefs na ACCs to look onto Nyumba Kumi structure and the village elders, so that anyone who is mentioned in that kind of behavior atuondoke, hawa wazee watuondoke, tuwe na people who have integrity, people who are honest, na wale wanaweza kutusaidia sisi, sio wale wanachangia maovu yale yanafanyika katika society. Iko information tumepewa na members of the public, kuna ingine tumepata na jia yetu. Tutaketi chini niangalie ni maofisa gani ambao wana compromise kasi, na hao ndio tutashughulikia hata kabla wapigwe transfer, kwa sababu hatutaki kutoa ugonjwa hapa tupeleke pahali ingine ugonjwa. Nyokoro mgonjwa wuok Nakuru, ogwengwe chodhi nyake county no ma Kilifi. Kwan ringre makoro oseyudi liete go Mbakaoromo ochopo ji 20,000, ochopo kanyo 250 koda aboro. Mano bang' ka ringre mamoko 7 ne oyudi. Tend arita kwe bende koro yango ni achije ma kwan giromo 45 osemaki ka itudogi gi san kod nek mar ji Mbakaoromo. E kinde ma chenro mag kunyo ringre go bende pod dhi nyime, jolweny ma pacho ka koro konyo e chenro ma Mbakaoromo ma koro bende chako yawo yore manie bunguno. Apisas mag sirkal bende geno reso oganda mane iluwo japuonj, mane luwo puonj mar din magalagala madiponi no ntiere e bunguno. Our country has not suffered this kind of setback before, and slowly, it is sinking in that one of the most passionate and softest aspect of human life, which is religion, has caused the country so much pain. Police service and the multi-agency teams here, we've been supported by the Kenya Defence Forces to open enough security roads, and therefore one of the things we've done with my colleagues here is to go and oversee that process of opening up of security roads within this ranch, so that we can have a systematic search and rescue for victims and for graves. It may take a bit of time, but as I said, complex crimes of this nature and this magnitude cannot be processed instantaneously. They require time. Nyokoro mgonjwa wuok mawote mar Mbakaoromo kendo mane makelo giko mag weche manyien kinyi makawuono na kelo ni weche gi nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mokeo nyaka sango Sharono Ngao nyaka Njera biro ni kanyo kod weche mathoth ahinya matimore gazet kan gi Jaelieta kikidhi mabor. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV wating'o duondgi, wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngima gi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar mine wacho. Sane nyalo dok dala ni koro na divorce na dhi dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro anje tich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma, kaka Phoebe Asio, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni Wakirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny, kikibajigoi, tudi koda Jaelieta, ngeso ka ngeso, Sadeko Otieno, e mine wacho. Kanyiero kod mor dhi nyime, inde mbone nadwa bedo lawyer. Kakoro piene mininde okinya ban. Weche mopondo be medo ng'eyore. Mushene dwa participation ni winjo. Pesa na mise cham. Oinga yie nyaka garus combine. To kwe kethore kind ji. Bona wewe wanamgwenya sisi. Onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani sani ji tema pek. Dinge Nyar Kochia, Tich Abich ka Tich Abich, saa 1:45 otieno.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok wan gi dholuo mar kendo to gi kendo wan gi din. Chike kuonu nyaka siemin tima gimo wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana Ramogi TV. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar, kelo ng'eyo matut. Gero oganda gi puonj, mok inyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo, moluore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana Ramogi TV. Nyakor mgajuang dakika en 34 tok saa 10 mar okinyi kamoro moro mintiere machiegni e nonro mar gazet. Mana ka pile walidho ni gazede ariyo antiere ka The Standard gi mano mar The Daily Nation. Thor weche ka nitiere mopogore. Okinyi makawuono antiere gi jafombo wadwa Jalieta mabende konyo nyake chungo nywa weche manyien mago mabende neno kata ne TV mari okinyi makawuono. Jela rwaki ni machiegni. Erokamano ahinya Sharon. Ichiew nade? Achiew ma fine, thank you. Tichala fine, thank you. Erokamano ahinya. Kwang'yo gazede makamagi thuondo weche mabende ochiw pek kaka jachung weche ineno ni mane ma samore aneno ka gin weche machiegni mulo weche mag ushuru. Standard wacho ni kata bed ni nitire gi odiochieng' lamo odiochieng' manyoro kata kamano ok en lama ahinya mak mana ni gitemo siro wach mar usuru mar ot mar atamala 3 koni bende mano Daily Nation giwacho ni jod bura kanyakla kod bengi mar piny mangima mano World Bank bende siemo jatend piny e weche mag ushuru mapacho ka. Koro weche mag ushuru mako oboke ariyo gi. Makoro oboke makamagi to wach ni thor weche gi chal wacha ka negi mano ma The Standard ka bende gichiwo thor weche mopogore ng'eno odiochieng' manyoro nyakwara mgajuang committee mano mar od bura mochung' ne weche mag omenda bende noromo. Kata kamano oseyangore ni budget ma bende ibro bedo kisomo chieng' tarik 15 mano mar dweni oseyangore ni entiere gi medruok mano mar siling bilion 80 kipimo kod budget mano mar higa mokalo duto te obro bedo kwarango. Kopogore gi mano bende entiere paro ma bende ochiw kanyo mano mong'ere kaka editorial comments, paro ma bende koro inyiso karamna inyiso jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe Kithure Kindiki mar mondo mi owere gi weche mago ni put end to this shakahola madness. Koro seliekre ni donge ni juma ka juma wangi ni meno kang mar adek ma bendi yangu ringre juma ni wano kang mar adek. Koro penyo ni ibro bedi ki yangu ringre nyaka karango. Wange ni Mackenzie bende ntiere paro ma bende piny owacho dwaro donjo ne godo kaluwore kod thoye mag oganda duto te wabiro bedo kwarango nikech pile ka pile iwacho ni kobiro to yango ni ji makama nwayudo. Iwinjo ka wapenjore mesa mar chungo weche ni to kawuono Shakahola ogoladi
to yuda di tango mo wach manyien mabende thothne ok bi yudo gima nyien moyange mak mana en juma ni mano chak tielo ni maradeke mano wacho ni agi makoro itimo manyien en ni giloso apeni e dier bungu no mabende bo konyo gi chopo kuonde mamoko aparo ni be gima nyien nikech gik moko osebedo ka timre kamano ka en mind tilo maradeke jumbe adek kata 4 dwe mosekalo mangima en gimoro achiel kunyo ringre manyo jogo eko ma bero. Koro aparo no kango sechopo mabende koro nek ber kata mnani donjo ne Paul Mackenzie kanyakla koda chije mamoko mabende no makego manyaka sani ang'eni osebere kata mna kitero gi doho mana mag mentions ne buche makamago. Koko mano jael wach ntiere piny ka mano bende kotendre kata mna gi weche mag osuru bende wang'eni oduche makawuono gai mar Azimio Raila Odinga bende biro bedo kaloso kawuono chieng' tich ang'wen ne ginyiso jopiny ni gibiro bedo ka ginyiso gi pachgi kaluwore kod paro mano mar omenda mapacho kainde. Mendi bende aparo ebeno odhi adhia gi wach mar usuru ni nikech ne giwacho ni nyaka sani koro gidwaro ni mondo gichak gidhi e ng'anyo mokwongo nowacho ni ka chik ni okal to giikre to jo Kenya oikre kata piny owacho oikre ne mother of all protest ng'anyo maduong' mokalo mosebedo katimore koro warita ne kawuono ni to en ang'ono mabende gidhi lando e wi weche mag ng'anyo. Aya kopogore gi mano koro thor wach ni kaendi wang'eni odiochieng' manyoro ne en alam ne piny Kenya alam mar 20 mabende itimo mano e higa ka higa kata kamano isayo koro jatend piny Kenya ni odiochieng' manyoro kar mar mondo mi oriw wi oganda kanyakla odiochieng' manyoro gin mana weche mag usuru ahinya nyaparo mar chik mar omenda ema nenore ni nokawo wach maduong' kopogore kata mna gi riwo wi oganda kanyakla. Ing'eni kanyo ni wacho ni thor mar wach ne kanyo riwo jopiny kata nyasaye gi jopiny mak mana ni mano no chako ket tenge momakore mana gi weche mag usuru kanyo bende aneno ka jo Kenya wacho ni yawa mane ikruok mane nikech kata kwaya ma wer kanyo kwaya benose ing'eni pod ipimo gi mar Bomas cha to mano chope nyasi ni akia watu neno kanyo kosoro nani tiere mano Silvanus osoro nitiere keyboard master koko mano wane ana wach makama wachaki gi gazeti mar 6 gi mar 7 wane ni alama mano mar piny Kenya mar 20 odiochieng' manyoro no bedo nade tipo bende neno kanyo jael no neno moko kuom jod bura kaka nagirwakore iwacho ni kala nagirwako kanyo lewni marochere gi rakwaro haneno kamine bende nantiere gi gik moko marakware wiye gi scarves mamoko en maneno odiochieng' manyoro na igeno ni samoro jatend piny biro riwo wi oganda kanyakla olose kotendre kod pek mar ngima en maneno ni wach makamani wacho ni paro mar chik mar omenda en gi nero mabende koro nolose motegno kopogore kata mnagi riwo wi oganda kanyakla mano odiochieng' manyoro neno tipo odiochieng' manyoro kaka nyasi makamani aneno jotelo ariyo go mano jatend piny kod jalupne minod jatend piny Mama Rachel Ruto bende kanyo go e picha kodonjo to kendi ema bende gikawo mana achiel kuom paro mane jatend piny ogolo kowacho ni wan kaka jotelo wantiere kod ting' mar ng'iyo ni joma tindo mabende odak e informal settlements mago kuonde dak mangawo iwacho ni kwan gi romo 1,141 iwacho ni ok wanya wegi kama nero winjo bed ni wamiyogi gimoro ma gitimo odiochieng' kodiochieng' mabende en penjo kinyalo paro twak manoketo odiochieng' manyoro ng'ata achiel ogolo penjo ni to wacho ni ero dwaro ni mondo roweregi ni mondo tich oyudre e wi gero udi mowachogi udigi eki umiyogi thuolo ni bogergi ei higni 3 tok higni 3 ang'o matimo roweregi mabende ok aneno ng'ama noduoke maber ahinya nikech iwacho ni gima kamende kitimo to winjo ng'i long term ok indik ng'ato ramoro kuom higni 3 then tok higni 3 ochako doka kuma ne ntiere cha odiochieng' manyoro bende jatend piny ne ntiere kut moro gi dho ngere mabende nowacho ni paka ng'ato winjo lit mano mar golo kwanata malo 3 mano mapacho kaendi bende ongima kata oyo ne ntiere paro mano mabende koro notimo relate mano machiegni gi japiny po nono ni ng'ato ka nyalo winjo lit makamano nego bende nokonyo jowetegi ahinya mar ting'o gi malo aneno kendo ka wacho ni if we feel the pain of the 3% contribution we are alive if we feel the pain of the 7 million Kenyans living in slums and jobless then we are humans mano koro ing'eni en temo moro mar mulo chuny ng'ato wacho ni paria joka be ma jomoko wacho ni to abende agedo ng'ama konya gero oda
Ambe nan gusturu machuo. An kata mna gi mortgage machuo madia. Aparo ni gigi bende lura ni intiere komane kratili bende samore penjo ni yengore komane dong jaele. Kopogre gi mane iti gazeti mar 7 odiochieng' manyoro nwaneno ka jood bura ma pacho kaya juso anana kiano soro nyalo bedo keyboard master muteno manyako wero. Mana ni penjo ni wer mabede na gi wero by grace inge wer makamano mabende na gi wero. Mabede ni penjo ni bunge kwayano mabende no wer makamano. Mana ni intiere rendition jomoko na wer maber jomoko bende no wer maber kalure gi keyboard wach mabende ni ingeni okijite ma jokwaya mendi oken kwaya moro ma wang'eyo mapilecha magi mokwongo jood bura ji okikore kata duol bokikore. Sharon sani ko keta in kodi mondo koro anda wer tena an mara bok nyal yudore kata e keyboard. Kata kamanero mano e paro mabende ne ntiere wacho ni kata bed ni duol no pogore kata kamano ne gibiro kanyakla. Gima iwacho ni it's the thought that counts. Paro mane gintiere godo mar wer kanyo ema bende ne duong'. Daher mar duoki chien matin ite mar 4 kome wacho ni kanyo bende mwadhi e kuro county ma Nairobi kod Nakuru ema bende dhi yudo pok ma lach kabisa mago omenda ma bende ipogo ne counties gi sani ma bende koro counties omednegi koro pok mar omenda dhi idho nyaka bilion 15. E bilion 15 ni Nairobi, Nakuru otelo Turkana namba 3 mano mendi kaluwore koda CRA iwacho ni Commission on Revenue Allocation ma bende ing'iyo ni to jomodak kono ero gina the population mag jopiny chalo nade gin gik mage ma bende itime counties gi koro pok mar omende counties ing'iyo gik mopogore mondo koka poggi okorom ne counties pok mar omende ok nyalo rom kaluwore koda lure kata mna gi counties kata mna kuom ranyisi wang'e ni county ma Nairobi en capital city en boma maduong' ma pacho kaendi wach ma kama nitiere iti gazeti mar 4 mana nyalo neno iti gazeti mar 4 jela temo ng'iyo gwenge magwa mag Kaluo pok mar omenda madhi e gwenge magwa 4 mago mag Kaluo naneno mana Kisumu mokwongo kanyo gi namba 18 moyudo 8.36 billion iluwe gi Migori 8.34 billion Homa Bay namba 20 koda adek mayudo 8.1 billion kaito Siaya ni namba 30 kayudo 7.2 billion. To bende kata mna kwang'yo kata mna gwenge mamoko ainya gwenge naneno kanyo ka county ma Kakamega kana gibira rang'iny mano mar namba 4 gi siling bilion 12.9 Kiambu, Kilifi, Mandera nago kata mna neno counties mamoko ma bende nitiere koda kata mna Modak kod Chana hinya king'yo kata mna Isiolo, Marsabit nango nitiere namba mapiny kuro kaka Lamu echo namba 47 ma bendo me 3.2 billion. To bende kendi giwacho ni omenda ni endi mar konyo gi chano loso weche gi mag budget timo chenro gi mopogore counties go kata kamano counties bende dwaro ni mondo oloso omenda gi owuon mano kanyero kaluwore koda gik magitimo mopogore choko maka kod kacha ma bende wacho ni winjo bed ni gimedo e wi mae tingani budget ni nang'iyo yo makare ka bade budget makama bende ber kwa paro nya kwaram gajwa ng'en ma bende biro bedo ka chako dwe mabiro mano dwe mar 7 mane hiko omenda mano mariga mar 2023 nyaka 2024 naneno ka ntiere medruok mag omenda ma bende biro bedo ka dhi e counties mago 47 ing'eni hiko omenda mano mariga mar 2022 nyaka 2023 rume dwe mar 6 ni nochune gi omenda maromo siling bilion mano counties 385.4 gisane kaluwore gi komenda mar higa mar 2023 nyaka 2024 omenda makamano dhi medre gi siling bilion 11 gi siling aneno makore lachka nikech odhi medore nyaka nene siling bilion 370 odhi medo nyaka siling bilion 385.4 kaito ineno ka piny kanyo gima giwacho kaka koro ipogo pes gi mopogore iwacho ni weche gi ong'iyo mano population kwan joge komodak ma bende ng'iyo ni atamalo 18 weche mag thieth weche mag pur urban areas kaluwore kod weche mag poverty mano kanyiro chan mar ji kanyakla kod lo ma bende gintiere godo kanyakla kod apeini mage moko kuom gik moko king'iyo tok andekane ma bende giwacho ni ging'iyo e pok ni endie mano mar omenda piny kanyo bende governors bende ng'iyo
kwayo Senate mondo okasa ne ntiere omenda machielo luongo ni equalization fund mabende winjo beni chiwo ne counties nose puodhe mak mana ni pok giyude igni apar mano chakre ni devolution chakre wacho ni nyaka sani giseyudo mana pesa matin kuom NDA iwacho ni pesa ma bende pod odong' ma pok omi counties romo bilion 54 ka bende giwacho mana ni mana siling bilion 26.29 kende ema bende osechiwnegi. Koro nyaka romge jonko ni dwe thuolo ing'e ni iti gazet mar 4 county ma intiere poko mar omenda ma bende gibro bedo ka giyudo tich ma bende counties makamano biro bedo ka tiyo kod omenda makamano. Kotendre kod wach mar omenda hinya mar budget ma higa ni hang'enya wadwa Cleophas Aluoch intiere kod wach makama mani chenro mar Mbakaoromo biro bedo kong'ionwa okenge mag loso budget. Wang'e ni iti gazet mar 8 kaluwore gi budget mano budget mokwongo sirkand Kenya Kwanza wachore ni biro bedo gi medruok mano mar siling bilion 80 mano kaluwore kod report ma bende nochiw kod committee mano mochung' ne weche mago omenda ma bende koro king'iye kaka koro okete waneno kanyero jogo eko ma bende omedo yudo omenda State House number 1 mabende mare ntiere kanyiro wacho ni 7.3 billion office prime CS mano kanyiro Mudavadi ni kanyiro kod 547 million internal security national administration mare 1.52 billion ASAL and regional development magi mano gwenge gweko kata counties gweko mabende ono wasebedo ka walando gi ahinya e higa mokalo weche mag oro kamanero gintiere koda 2.1 billion migao nero mar arita mare en 1.7 billion koro wang'iyo gi mopogore atemo ng'iyane nikech thothne iwacho ni weche mag thieth owinjo bed ni gisomo somo taneno kantiere kanyiro basic education 12.34 billion State Department of Higher Education and Research ntiere kode 10.83 billion Blue economy gi fisheries bende en wach maber pod romedo yudo omenda mano 1.18 billion somo tingine jen ng'ato kata mana na pinjo kwang'iyo kata mana ka ere pogruok e kind kar jot mano mar jatend piny mano State House gi office jatend piny nikech kineno sani koro gocho ni office jatend piny ero bedo reduced budget no dok piny to State House mare ni malo gima dipenji ni kama ojote ang'o malich matimore kanyero ma pacha ma bende onge lonya ahinya paro ni kata office president nyawacho ni wamedo ne kaito State House to dok piny nikech mano karime data nikech aneno ni State House gi office mano mar jatend piny paro ni en gimoro achiel lakini samoro jolony wabiro bedo kwaloso kodgi ma bende se thoth ne ibo yudo ka thoth gigi kiboti otimatima State House koro Cleophas wacho ni aparo ni mana mogol kacha to der kocha koro romre to chalre koro kopogre gi mano bende kaendi nitiere kata mana kaka kwang'iyo wang'e ni thor wach mantiere maluka ineno kanyo apise mano mar Ruto biro yudo kanyo omenda maromo siling bilion 11.6 apis jatend piny Kenya Rigathi Gachagua gi apis jatend migepe Mudavadi apise ariyogo biro bedo ka yudo siling bilion 4.9 ma omenda usuru mano mar japiny bende kata mana ntiere medruok makama kaluwore kod omenda makama nikech apis jatend piny kaluwore gi budget mar omenda mar higa makoro dhi rumoni mano dwe mar 6 ntiere gi medruok mano mar siling milion 600 iwacho ni joma moko ma bende omedo yudo pok mar omenda en migao noero mar arita ma bende yudo 144.9 billion weche mag somo basic education yude kanyero bilion 147.8 Treasury 130.5 billion kanyakla kod higher education mabende yudo 128.6 mago kanyero billion wioko will kod National Police Service mabende ebedo med pok mare gin koro gidhi yudo bilion 106.5 mabende e higa mokalo ne en bilion 1.6 106.9 ainya karubila kanya gino ni omenda makamano biro bedo kata mana ka chwalo tijege nikech nitiere report mabende nwa somo nyaka sani obila poko chwalne gi omenda moro mabende omiyo kata mno ginyal digi tijege yo makare mtokno ginyal riembo nikech gionge kod mo mano mar nyamburko mabus bende nitiere kama tek kaluore gi kech sani kigocho ni dwaro kony to pododoke gimane wahai gini chien weka mafuta ket mauta mondo wabi wakonyi koro wachi tumishi cha
walishikwa wote. Aya, koro wadhi mana mapiyo piyo kotenre kod weche mamoko mag siasa. It gazet mar 10 bendo gai mar Azimio Raila Odinga bende koro nolie kod chieng' manyoro ne ginyalo bedo ka gidok kendo e ng'anyo mabende nowacho ni gibiro bedo ka gitimo e pachoka e gwenge mopogore opogore. Odiochieng' manyoro ne giloso kaluwore kod nengo mangima mamalo mano mar dak kanyakla kod weche motenre kod paro mar chik mano mar omenda. Mane bendo wacho ni jo Kenya mondo koro oikre nikech gibiro bedo kod ng'anyo Kenya mangima ewi wach manoero mar nengo mangima mabende giwacho ni sani oidho. Giwacho ni bende gisetemo makagi kacha to gineno ni jo Kenya hinyore to piny owacho okodewgi. Emomiyo koro girito mondo koro owachi e weche goeko mag ng'anyo mabende koro giwacho ni gibiro bedo ka gichano. Inyaparo ka bende nen odiochienge mokalo ka ji bende wuoye wach nindi mar ushuru ka giwacho ni yawa miwa uru way forward koro watim nango ji osekre mar doke paf koro girito mana mar mondo mie nyisgi kata kamano wanakicha mar winjo ni kweth mar Azimio biro bedo katimang'o kotenre kod wach makamano. Wadhi nyaka e kaunti ma Kilifi. Hit gazet mar 12 odiochieng' manyoro bende ringre 7 nochako gol kende bur mane gwenge mago mag Shakahola. Kanyaka sani kwan mag ringre mabende oseyude bungu no kotho gin kwan mabende oseyang nyaka kwan mar 250 kod 7. Kata kamano ji madirom 613 mabende likore na gin jogo kod na nyirombe mane kanisa mar Good News International mar Paul Mackenzie bende ndachgi bende wacho ni pok ji okia kumantie. Akanyo mede ekindego mabende bero pod medo dhi nyime asani koro odiochieng' mar 4 mano mar tielo mar adekni ka gisani pod giwacho ni pod gimedo timo nonro mak mana kaka ne wacho ni ing'iyo ni to en nonro manyaka karang'o ang'o makoro winjo bedni itimo kata jatend migawo marita Kithure Kindiki time wi wach ni ndi mar Shakahola nikech landa ni wayango ji maromo kama watimang'o jok mandach gi olalgi kata mna wedegi bende winjo kata mna ka wacho ni gike kuma joge gi nitiere. Kata kamano pod warito neno nikech Onyancha manorodo Onyancha mabende en commission e gwenge mag Dwad Nam Chumbi bende tenya kasani ji madirom 19 na gisebedo no resgi na gibedo rescued ka bende giwacho ni gisane familia maromo 93 bende osedhi through diene mano mar ng'iyo gunda nyithindo kata mar ng'iyo oganda mage. Jen mitentiere wach moro mano mako wangi kapok waringe gazet machielo. Standard aparo ni wamako gi duto te mana kaka dwarore. Waselidhone gi koro ging'iya ni na weche motenre kod tuke weche motenre kod ohala weche motenre kod weche matimore pinje maoko. Atuke ng'eni ng'ane bo mor kabisa. Kabisa. Toke kanyo. Jo support biro mor. Aneno kanyo Karim Benzema Irwa kopogre gi mano wadhi ane gazet machielo mano gazet mar Daily Nation nyakoro mga jong Daily Nation ka bende thor weche mopogore ma bende ntiere ka moko kuom gidwaro chalo gi mago ma bende nwaselidhoni e gazet mar The Standard koro jelo biro mana mulo weche ma bende nokwa mulo e gazet mar The Standard. Kendi kaka ng'iye to iwacho ni ntiere jogo eko ma bende e budget ma higa ni mabende dhi wuok gigo eko mabende dhi konyo jopiny to gimago mabende dhi medo wa late ahinya gi ushuru mabende wagolo mago eko mabende odwok piny iwacho ni pesa noero kata bank charges transfer charges mawuok e bengi koro oa atamalo 20 odwoke nyaka atamalo 15 kamano bende usuru mabende nigoyo ne airtime mar goyo simu kanyakla kod data bende odwok ko atamalo 20 e bende odhi nyaka atamalo 15 bende odwoko piny bech yedhe mapacho kendie mano aparo ni en gima ber bende biro konyo weche mag thieth kaito wach mar duoko jogo eko mabende ne ochulo usuru mokalo jok ma overpay their taxes chon iduoko ni toki gini 2 sani wacho ni jibedo dweche 6 ma en gima ber to timore ga mane penjo maduong' to jeli ng'eni odiochieng' manyoro naluwo twak mar paro mar chik mar omenda mabende TV mar Ramogi kata mnawacho ni kambi mar media services no bedo godo nitiere nyadendi moro mabende nopenjo ni nang'o mane fuambo kata mnaute fuambo wang'yo mana rach mano mar paro mar chik mar omenda to ber mar paro mar chik makamano kwange nawinjo kanyo kawacho ni kuom ranyisi ni osuru osedwok piny mano kotenre kod mok kuon haya koro odiochieng' makawuono ero ute fwambo se yangoni kata mna kinene gazet ka ineno gains and pain koro se yangni kanyo koro ne
ber mane mabende biro kotenre kod paro mar chik mar omenda kanyakla kod pek mabende nitiere. Pek go to be osewuoyende. Wach mar mafuta en wacho no usuru medore kwa atamalo 8 nyaka atamalo 19. Mak mana gimomiyo mabende nyalo duoke. Ng'eni gik moko nitiere gik moko makosemede to modong duto te pod dhi bedo kani malo. Mauta kosemede pareno atamalo 8 modhi nyaka 16. Mane ng'eni mauta kosemede to nyiso ni chiemo bende nengone ni malo. Wuoth gik modhuro mauta omako gik modhuro kabisa. Wach mar ot no ero mabende wasewuoye mosegoye uwi motim nade. Nitiere kanyela atamalo 15 mabende ibo ng'ad jogo eko mabende loso gik mopogore e mbui mago content creators kanyakla kod 15% mabende koro ket ne mobile money transfer. Ora ni orna sani koro ebende en gosuru. Entiere gosuru. Kata kamano kwa ng'eto wach mabende omi pek sani jod bura bengi maduong' mano mar piny ngima bende gisani koro chiwo siem mano ne jatend piny Kenya William Ruto kaluwore koda omenda kata mana bende dwa juogo kotenre kod osuru. Wach makamano biro bedo kwa ng'iyo en mana ni bende gisani king'iyo jod bura mapacho kende nwasewacho ni omenda mano mar budget ma higa ni biro bedo kamedre gi siling bilion 81 manyiso ni budget mabende biro bedo ka isomo chieng' tarik 15 biro bedo mano mar siling trilion 3.679. Kapok odonjo weche makamano bende nitiere moro ne sikunde mopogore pacho kaka bende wacho ni sikunde mapacho ka biro bedo ka yudo omenda odiochieng' makiny. Okang' makama jen bende kinyo bed kiny Sharon nikech gini mokalo mana ntiere nondo mar gazeti ema ne wasome ni juma manyien. Inyaparo kama shomocho ahinya jopuonje mago mag skunde mag sekondar madundo. Yes, JSS. Nane beni medogi. En mana makoro ko wacho ni koro en kiny awinjo kanyero kane okete tago maliet. Onyise ni kiny no obed kiny nikech masigana misebedo kiwero dwe achiel mangima. Na winjo kanyo ka bende neno kanyo kano wacho ni omenda makamano nego bed ni ichiwo juma mokalo kod migawo mar treasury. En mana na gintiere kod achiedh nade makoni kod kocha mano mi omenda makamano deko. To kang' makama biro Joel nikech nyocha nwasome gazeti ni skunde mopogore bende gisani dong'ene piny wacho chiwo negi omenda mano mar capitation mar konyogi mar dhi nyime kod tije maggi. Skunde sani onge kod chiemo manyiso ni nyithindo mabende nitiere kata ne skunde bende nitiere kama tek nikech samoro chiemo bende ma gitimo rationing. Koro wach ni kako madho ga chai mago kinyi breakfast ma 6 kata chako yudo moro ma saa 4 tuchako yud koro ntiere mago ming'ado or kata chiemo bende iduoko piny to bende tek kin gi kech to be kata mna somo bende ok donje. Aya wang'e ni iti gazeti mar 2 kotenre kod siem mabende bengi maduong' mar piny ngima kanyakla kod jood bura mapacho ka ochone jatend piny mano kotenre kod medo osuru mabende idwa juoge mwandu mopogore mabende giwacho ni biro kela chiedh nade ne ochumi mapacho kaindi. Wach makamano nitiere ka mano wach mabende moko kuom jood bura osebedo ka wuoye kabisa kanyakla kod bengi maduong' mano kanyero World Bank mabende giwacho ni medo osuru en gino mabende dhi nyo uchumi mapacho kendie. Koro inyise ni mondo orang yore mamoko mar ng'iyo kaka uchumi ni idhi keten mondo bed motegno gi kanyo kata kaka ging'iyo weche mopogore mag dongruok mwinjo bed ni itimo nikech gini usuru gi giwacho ni gitimo weche mag usuru mondo gisir godo chindo mag dongruok mopogore mabende piny owacho dwaro ni mondo otim. Aya kopogore gi mano iti gazeti mar 3 bende nitiere kaka ong'injo ni matindo kaka omenda mano mar hik omenda mano mar budget mar ohala hik omenda mar higa mar 2023 nyaka 2024 biro bedo katiyo. Ineno kanyo nitiere medruok nikech iko ohala mar higa mar 2022 nyaka 2023 marumo e giko mar jumani nen siling trilion 3.38. Budget mar hik omenda mar higa nyaka higa mabiro en siling trilion 3.6. Mana kwa nyalo ng'iyo piny makoro nyiso ni e budget mabende ibiro som chieng' tarik 15 nitiere gi medruok mar omenda mano maromo siling bilion 295.7. Weche go eko mag dongruok
Kang'iyo mano kanyero omenda mabende gibo bedo ka gitiyo godo kinde ka kinde mabende iluongo ni recurrent expenditure. Neno ka en trillion 1.5 ka weche mag dongruok omenda mabende oketne weche mag dongruok keni mano trillion koso billion ogikete kata kamano ero 743.15 machalo million. To kanyo weche jolony weche mag uchumi wacho ni recurrent expenditure ni pesa mabende tiyo godo mabende luorore ok winjo bed ni ng'eny moloyo weche goeko mag dongruok to kendi neno ka recurrent gi dongruok mar recurrent ng'eny counties weche mag pesa mabende miyo counties mano equitable revenue share mano koro en billion 385.4 mabende ber interest on public debt mano kanyero pesa mabende wachulo an in jo lipa usuru en kanyero billion 775.14 ka bende ging'iyo kanyero mondo gichok usuru maromo trillion 2.571 makoro duol mochung' ne choko usuru KRA ntiere kama tek miwuoro nikech mar mondo michok siling trillion 2.571 okoyot tang'eni ibro bede kichoke nikech omenda midwa juogi bende thoth kopogore gi mano jaela iti gazeti mar 4 kwadhi mana mapiyo iti gazeti mar 4 bende nitiere kaka jod bura ma pacho kaendi dwaro mar mondo milokruok otima ahinya omenda mabende giyudo mene agucho omenda mar NGCDF koro gidwaro no omenda mabende migawo mar somo osebed kimiyo mano mar chwalo dongruok e sikunde mago mag primary kod secondary koro gin giwuon omigi mar mondo migi chwalo dongruok mago makamano mano kanyero oting'o wachnero mar chiwo chiemo e sikunde mabende koro giwacho ni owinjo bed ni koro gino wuon kaka jood bura to national government gi county mosebedo kora mna ka chiwo chiemo e sikunde koro gidwa no migi omenda makamano gine mabende gichiwo chiemo makamagi e sikunde okapar ni en gima kare odong' e migawo mar somo kaka ne ntiere chon kik miye no jood bura kata kamano bano mane paro mabende gigoro ni mondo otimre aya kanyakla kod dongruok kata gedo bedo ka gitimo kata mana kwa neno siling bilion 7.8 mane omenda mabende migawo mar somo nyakwara mgajongo sebed ka ichunegi ahinya ndichunegi higa mokalo kaluwore kod dongruok mopogore e sikunde to jod bura bende kowegi kanyo nikech kanyo kata mana iti gazeti mano mar 5 bende gidwaro mar mondo mi budget mano mar iko hala mano mar higa ni nyaka higa mabiro ochiwnegi siling bilion 41 mano kanyero madine giwacho ni Parliamentary Service Commission mondo ng'iyane otiek nitiere pisegi mopogore ma gidwaro ni mondo olosi mabende omenda ni oketi kanyo bende gitimo kaka omenda makamani bedo katiyo ineno kanyo omenda maromo siling bilion 20.41 ineno kanyo omenda mabende bro dhi usara e chudo jod bura kanyakla kod jotije kramna staff mago mag od bura goods and services mano kanyero dhikao bilion 10.7 koso kae kuma wach chaicha lakini chai no gole donge chai gi maua en mana ni chai nyaka bedi nikech ok apaka jod bura kanyalo dhi od bura moko medho chai nikech goods and services mago ginango dong nyaka beda weche motenre kod mano aya kineno kata na PSC bende ineno kanya has been undertaking massive developments bende wang'e ofise mago mag jod bura bende osebedi kata mana koro nyakwara mgajongo koni do thuolo isoma piyo nikech aneno ka saa achiel oseromo ne bedni watieko twak makama wadhi ni mapiyo iti gazeti mar 8 kama bende koro jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua dwaro mar mondo biduol mar United Nations mar mondo mi ochul pinje moda kod chana ochulgi kaluwore kod kethruok mano mar kor luasi mano paro kanyo mar Rigathi Gachagua uchiwo koro neno kanyo Gachagua tells UN to ensure poor states get climate loss cash. Ora kani wach makama jo United Nations biro bedo kakao e yo machalo nada kido thuolo wacho na enya mano kethruok mar aocha enya mantiere e boma ma Nairobi kod kuonde mamoko ka bende owacho ni gima gisebedo ka gitimo mabende hinyo alwora mag pinje mabende kaka Kenya makoro wacho ni mondo
ochulwa kuom lokruok machalo koda mago mabendo setimore mendie e romo nero mar UN Habitat mosebedo ka dhi nyime. Jael, nitiere wach moro mantiere it gazet mar 11 ahinya mibadhi mabende liekore ni nitiere e apis mano mar immigration. Koro wachore ni ineno kaka passport, kintiere gi passport nitiere ga ite mantiere gi pages 32 to nitiere man gi pages 64. Koro wachore ni omenda ma samoro ne chulo ne passport mar 64 in koro mi 32 mibadhi mabende osebedo katimore mabende koro oseyango ni nitiere bugo moro ahinya kinde mabende ni dayo dhog jogwek mabende nitiere apis immigration e pachoka. Mabende osebed ka iywago ni mondo otim. Ji osebedo ka ywak nikech kidhi e passport inyisi ni duoguru dwe mar 8 printer nokethore karango mabende anya paro kinde moko higa mokalo ko wach no sekel moro manyien manyasani mabende tiyo piyo koro lokruok no bo bedo to mak mana ni nyaka sani jogo mabende nosechulo ne passports gi pok oyudo gi mibadhi mabende kore wacho ni chulo ne mondo yud mar oboke 32 64 ni mar 32 kata nyisi ni pod onge koro mage weche mamoko mabende idwaro ni mondo onon migao ma kada nomenda mag kidwa mar mondo bi passport ni obed renewed bende ntiere kanyo. Koko manada ni watiek nonro mar gazet to watiek nena nitiere wach moluoro chiemo ingene wach moluoro mok kuona gigik kamana ni wach machiegni gi oganda nyaka wawuoye donge. Koro nitiere siem mabende piny Tanzania nochiwo wach makama nitiere it gazet mar 13 nitiere siem mabende nagichiwo mabende biro bedo kachakore chieng' tarik 1 mano mar dwe mabiro dwe mar 7 ni jo ohala mapacho kama bende golo chiemo moramora e piny mar Tanzania nyaka gibede gi apise e pinyno nyegor gi registra mano gi apise mantiere boma ma Dar es Salaam. Wach makama koro osekela chiedh nade kanya kasani loche madirom 200 mabende oting'o bando omoko e boda mano tong' mana manga mantiere piny mar Tanzania mago loche mag jo ohala mapachoka mabende nonyiewo bando mano e piny mar Tanzania. Igeni ka giwacho ni pok gibedo kod ng'ikruok moro amora mak mana ni ka nochopo dwe mar 5 kendie ema koro wacho bedo nikech giwacho ni gisebedo ka gidhi Tanzania to ginyiewo oduma magikelo pachoka to sani wacho ni gisemoko kuom maloyo jumbe 2-3 ka gintiere mane boda kanyero pod ok dwa ni mondo okadhgi to giwacho ni gintiere go boke duto mago mayiene gi mag timo tije goeko mag dhi nyiewo chiemo kendo gikelo pacho kende kata kamanero ingeni piny Tanzania gi Kenya ahinya weche mag chiemo inyaparo kinde moko ma no wangwen nyithi gwen to kada mana dhok moko manokadho kende ka wuok e gwenge mago mag Turkana pani bende dodonjo nyaka piny Tanzania mokelo nyaka wach en wach moro matek. Ingeni loche 200 ogene ina loche gin loche madongo mopong mantiere godoma to wang'iyo nok mar oduma mad bende ntiere pacho kendie to piny owacho pod oling to gimoro timore e boda ka to gimoro kuom ranyisi na somo karam na sigana makama ntiere jo ohala moro pacho ka mabende nonyiewo gunde mago mag bando madirom siling milion 10 mabende pod omoke lori to oken kamano kende magi mabende ntiere oduma monyiewo to lori ni ingeno ken mari lori ni bende ikomboa mabende iwacho ni ichajo gi $100 odiochieng' kodiochieng' isemoko jumbe 2 mano pesa di mano pesa mang'eny yodoma ni kawang kadhe mochop Kenya ka mondo koro usni ineno ka nengo ne bende ochako dhi malo nikech nyaka giduok pesa gi mabendo lal. Wach moro matek kada nwete gi cartoon kata machinglo mantiere it gazet mar 17 machinglo no nitiere page 17 haya nitiere jal moro monindo piny ka tipige page ni come let's reconcile and pray bia wakware ng'uono no nindo page igeni kako nindo pingi kako timore chalo nyathi moro mar girera okadwa mose to kama chiele neno ka chal ka gima ging'iyo mbele to ging'iyo chien we were tortured humiliated we won amen mane alama no bedo dichieng' manyoro wach moro matek Kenya koro mgejo kireno machinglo mane yamo kanyi nene yo machalo nade jalada ni watiek nonro mar gazet gi wachni mogik pod en gino mabende pod wabiro medo ng'iyo wach mag usuru wach mag budget ma higa ni mabende pod biro wang'iane to
ewi kwayo magi duto te ang'o ma bende dhi timore e wach mar nengo ma chiemo ang'o ma bende dhi timore budget to wang'eyo budget nyaka wang' soma to lokruok mopogore opogore ma bende odiochieng' manyoro iyudo ka jotelo mopogore opogore Kenya Kwanza wacho ni paro mar chik mar omenda ogidhi kale kaka ntiere kaka gidhi loka achiel ariyo adek moko e iye warita ni mondo wang'e to gin ang'o gini ma bende gidhi loko e chikno. Aya, mana kamanya kwa mgejwang jana guni yoro kama na inyakumbire nonro mar gazete okinyi makawuona. Ngeni gazete gi okwalidho yo makara nikech ntiere weche mopong'. En mana ni koro kwanyal lidho gazete nikech wanyalo lede kata na kumpulu mar sachiek. Imbe kore dhi nyiewe isome mos kama intiere. Kwa kamano haneno kanyo dakika inadi apaga chiel tok sa chiel mar okinyi gikanye makelo wa giko mar nonro mar gazete okinyi makawuono mabiro en twak e chenro mano mar rupenya twak mabende biro bedo kata inya kwa mgejwang kabende antiere gi jalonya e weche mag ochumi mano laktar Duncan Eli mabende oseyore studio wa wadwaro twak otende kod paro mar chik mar omenda mano mahigane e kinde mabende odiochieng' manyoro bende TV mar Ramogi bende nwantiere ka mar golo dok e it japiny ber gi rach mane mabende paro mar chik makama endi biro godo kik dhi mabora. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Kanyiero kod mor dhi nyime, nadwa bedo lawyer. Kakoro piende mininde okinya ban. Weche mopondo be medo ng'eyore. Mushene dwa participation, ni winjo. Pesa na mise cham, oinga yie nyaka garus combine. To kwe kethore kind ji. Bona wana mgwenya sis. Onjaore. Ma town, to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mutani sani ji tema pek. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Masemana chake na kuromoga juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele. Dano mor kabisa fan page mar Ramogi TV dano ngeny kai kabisa. Kidonjo fu ma serious ikite ngoma oake. Kete manaka kod Papa Vic, ngoma wake, wuok tich nyaka tich abich, saa 10 odhiambo, nyaka saa 12. Mae e chenro makeloni gigo mamit. Gikeloni weche mamolo e pacho ka. Nyaka nyethe jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno masani. Winjane janyuol. Janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimi to ni winje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore
en ng'atno endo moseneno ketho mare. dhok, wan gi dholuo mar kendo to gi kendo, wan gi din, chike, kuonu nyaka siemni timma gima wacho no biro kelo luor. winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moket gweng'ni olwokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana Ramogi TV. Nyakor mga juang dakika na pagauchiel tok sa chiel marokinyi kamoro moro mintiere machiegni e twak mane chenro mar rupiny twak mabindo doro bedo godo nyakarom kanyo saa 2:30 mano marokinyi. Okinyi makawuono nyakor mga juang ng'eni geno mara ni otieno manyoro chakre saa 1 nyaka saa 4 nineno TV mar Ramogi e kinde mabende kambi mano mar Royal Media Services bago mano mar lero nini twak ahinya twak e chenro mano motenre kod paro mar chik mar omenda mano mar higani. Otieno manyoro wantiere ka gi jodito mopogore mano e sectors mago mag piny owacho, jodito mawuok e kweth mano ma otenre kod ratiro kramna makedo ne ratiro mago mag oganda jopiny mabende nalero ni pachgi nang'o kaluwore kod paro mar omenda mano ma higani mano Finance Bill 2023. Okinyi makawuono mane wach mabende wantiere kod godo ka mano mar golo doke iti wang'ene ni ber rach mano mar paro mar chik mar omenda nitiere kanye. Koko mano in thuolo mano mar oronwa ote ni wapenje ni bende ni winje yo makare. Odiochieng' manyoro kada bende jolony na lero paro mar chik mano mar omenda. Momeno okinyi makawuono nitiere gi jal mabende olonya e weche mag ochumi e pacho kaini mabende wasebedo godo kramna kinde mamoko kwalero ni paro mar chik mar omenda ni to enang'o. Koro mana kapili oronwa ote 3:600 kidienje mabende ikia kata mna moki winj malera wabiro bedo kwalero ni ote yoronwa 3:600 ne lai magwa magote machuk mbui mar Facebook bende kawuono wantiere gi mor ni wanachiel kachiel mbui mar Facebook kanyakla kod mbui mar YouTube gi mano mar Citizen Digital. Mate chenro ni nyinga en Sharon Ngao. Kiny makawuono ntiere gi jalo nyochi mag ochumi mano Laktar Duncan Eli. Daktari rokini machiegni. Ero kamano. Ichio makare? Achio maber. En geno mara ni otieno manyoro ne luo paro mar chik mar omenda mano twak mabende nwantiere gode TV mar Ramogi, TV mar Citizen, Inoro TV, kanyakla kod nyakalondo mar Citizen Radio, kanyakla kod mano mar Hot 96. Kani winjo kata kaka jodito na loso odiochieng' manyoro jopiny kaka na loso pache nang'o ineno ko oganda bende oseng'iyo paro mar chik mar omenda ni makare. Ing'eni kani ineno kaka jo dito mag serikal wuoyo. Jodito mag serikal nigi agenda magidwaro ni nyaka dhi mbele Finance Bill. To jopiny bende nigi paro ni gik ma oketie Finance Bill gi moko nigi weche ma tek. Achiel kuom gik ma neno ka chando wi jopiny ahinya e Finance Bill ni maduong' ahinya en housing levy, housing fund ma serikal ni temo keto. To housing fund en mana achiel kuom gik ma chik ni dhi bedo go. Nitie weche mang'eny mane Finance Bill. To maneno komako chuny jopiny ahinya en housing fund. Koro kanyo to bende king'iyo duoko ma jo tene mag serikal ne chiwo ne jopiny wach mar housing fund. Nitie penjo mang'eny ma jopiny pod nigo e fund no ma okane ka jatend serikal lero e yo maler ahinya.
Ahinya penjo mabende jopiny nitiere godo kanyo na kata mana odiochieng' manyoro kata mana kanowinjo kata mana kaka jolony twak jopiny kata mana twak mabende nikawo kata mana pachgi counties mopogore opogore. Japiny wacho ni gigeno kata mana from EACs kaka jotelo loso ka gin ok gisir paro makamano gin bende ok gisir to kata mana an gima naneno kata mana kinde mabende ni penjo kata mana jopiny penjo ok apaka japiny osesomo paro mar chik ne yo makare mabende owinje yo makare. Nitiere achiel kuom nyadendi mabende nawacho ni jofwambo bende wan bende wang'iyo mana rach mano mar paro mar chik mar omenda ok wang'i ber mare. Kokamano odiochieng' ma kawuono biro bedo kwang'iyo ber gi rach mar paro mar chik mano mar omenda makama. Katika mano odiochieng' manyoro bende kata mana jatend migawo mar ohala mano Moses Kuria bende naloso kotende kod paro mar chik mar omenda makama kama bende nolero kata mana wach mabende nowacho kata mana oporo odiochieng' manyoro. Paro mar chik mar omenda makama ok en ting' mano mar sirikal kata kamano en ting' mano mar governors maro neno ni paro mar chik mar omenda makama kokadhe to kokadhe ber mane mabende jopiny biro bedo kayudo. Niwinjo kanyo kata mana ka jalup jatend piny Kenya nanyiso governors kanoromo kodgi nonyisogi ni ponono ni paro mar chik mar omenda makama ok bi kadho kata mana pok mar omenda un bende ok bi yudo mano mar kelo dongruok mopogore opogore counties. Ing'eni ka ni winjo twagno maber ng'an Ndindi Nyoro notemo chiwo summary mar budget mar higani ni serikal paro mar choko pesa di to serikal paro tiyo gi pesa di e higa mwachomo to kaka ne ing'iyo kwande no tapano wacho ni over 780 billion mano gap ma serikal nyaka many kuma pesa no dwa wuokie. Tapani mae kama pach jopiny nitie malong'o ni to 780 billion ni serikal dwa gole housing fund koso idwa gole e yo mane koso e yor ola. Koro ng'eni adier mantie e housing fund en ni jopiny onge gadier ni gini dhi golo paro ma serikal lieko. Kaka serikal paro ni by keto housing fund gibro miyo jopiny tije. Sama biro aparo kendo adhi ng'iyo malong'o ni to housing project ni oketne pesa di e higa mabiro ni to ki compare gi education kech ibro yudo ni education omi pesa maloyo kata housing fund no tibro yudo ni education ma nigi pesa mang'eny kata health. Koro between housing gi education kata health mobed allocated pesa malang ere mowinjo me jopiny tich malong'o. Nikech odiochieng' manyoro daktari nitiere ng'at ma bende nopenjo ni ute makamage piny owacho chano gero ute madiromo 200,000 mane higa ka higa to ute makamage nego bed ni gero kinde thuolo mar higni 3 mabiro manyiso ni bang' thuolo mar higni 3 nyiso ni koro jok mano mi tich kata mana jok mana nigi tich koro gionge like en short term ok en long term. Yes. Koro tich king'iyo naero gima Kwame nowacho ni Kenya wan gi 14 million households ji udi milion 14 to tije ma udi milion 14 pok ochiwogi ere kaka udi 200,000 gi dwa chiwogi. Koro mano wach mano wuok kanyo maler. Wach machielo bende mana aneno kowuok kuom Bilo Kero mano omora kabisa ne jogi gichako gi loso kaka yudo omenda kapok giloso chik. Gima no winjo timre ne gikuong gibedo gi policy kaeto giketo chike koka gimanyo omenda gi to gin gichako gimanyo omenda ka giseketo omenda piny koka giwacho ni koro ka wabro nyiso policy gi kaka gigi dwa tiyo. Ting'eni Kenya ka ok ni migawo mar chiwo udi ni en migawo manyien nikech nyaka ne piny ni yud independence wan gi National Housing Corporation ma bende en migawo mar serikal to en bende en mana kaka fund bende machiwo udi. Koro gima pok obedo maler en ni to en gidhi chungo tijege koso tijege midhi bedo moved to housing fund magi ng'eni weche moko ma pok obedo clear makane serikal nigi policy malong'o
to ne wechego jopiny biro bedo koseng'e malong'o. Wach machielo ma bende nomwinjo kata mnudo chieng' manyore twak market kod maendi en ni penyo kata mna piny owacho ni nang'o meni girokne gi chenro makama, nang'o meni dak gikaw chenro ni e yo mamos to gipuonj kata mna jopiny ber gi rach kata mna maber ni nitiere chenro makama, nikech kuom sani kata mna ka niwinjo jagoro mongirore e bwo migawo mar udi mano Charles Singa nowacho ni nitiere lokruok ma bende ibiro tim mane paro mar chik mar omenda. Wach ma bende osebedo kata mna ka kelo paro mopogore opogore ka bende nyaka sani wang'e nyaka kweth ma bende kwedo piny owacho bende osebedo kata mna ka penjo mathoth rokni nang'o meni piny owacho rokni gi chenro makama. Achiel kuom japiny bende na penjo ni gik mochuno mano basic needs e ngima dhano dong chako ga ni food, clothing gi shelter, to nang'o mani sani nitiere pek mar ngima, weche mag chiemo ok lose to weche mag udi ema gilose to joket mwandu mopogore opogore pacho ka bende waseneno kata mna ka gero udi ma bende thoth gi kata mna oganda pok odonje. Kamano koro rokni mar piny owacho e loso pesa mar atamalo 3 mar msach jopiny to gi atamalo 3 michulo gi jok ma ondikogi. Mano e kama jopiny nigo gi pek. Nenre ni nitie gimoro ma opondo ma sirikal piny owacho pok oulo ne jopiny malong'o e paro magiliekoni. Namba 2, ka ing'iyo kaka jopiny owacho sani piny tek ma ji ok yud yo mayot ma ginya chiemogo, ok ginya yudo yo mayot ma girwakrego. Koro ka in gik moko 3 ma dhano dwaro titelo e namba 3 to iwe namba 1 to jok ni jogo bende onge kuma gidakie. Gima jopiny wacho ni gini time yo maler to kendo time e sa makare. Ok owinjo rokni kode kako giringo kode. Nikech wach bende na nitiere kata mna e kinde makamagi ka winjo kata mna ng'eni report nego bed ni ichiwo koda kamiti mochung' ne weche mag omenda i pacho kama bende osebedo kata mna kaka oparo mano mag jopiny wang'eni tae koda Kimani Kuria ma bende report makama nego bed ni gichiwo kata mna juma mokalo kaluwore kod pach jopiny e wi paro mar omenda makama. En maneno odiochieng' manyoro bende Kimani Kuria bende na nitiere ni dayo dhoge ka bende nowacho ni nitiere miriambo mathoth ma bende ikeyo e wi paro mar chik mar omenda. Nikech jood bura wacho margi tichakram na paro jood bura hinya ma wuok e kweth mar Kenya Kwanza bende noluonge gi kar jot mar State House gine mana kuong noluonge gi motiege gi Charles Singa kaluwore gi paro mar omenda maka gibire stations mago mag media ute fwambo mopogore opogore ging'e gima giwacho. En mana ni Kimani Kuria koro gisani wacho ni nitiere miriambo mathoth ma bende jopiny samoro jotelo mamoko keyo e wi paro mano mar omenda. Kata kamane gazeti odiochieng' ma kawuono abiro bedo ka mi Daily Nation e kind thuolo matin na nitiere kata kaka gi highlight gains gi losses kata mna pain lit gi mit ma bende paro mar chik mano mar omenda biro bedo ka biro godo. Wacha kanena gi ber nikech bende wasethungo kata mna jopiny bende gi kwana atamalo 3 mago mag nengo mag udi manyasani kata mna ma bechgi yot. Achiel kuom ber ma bende paro mar chik mar omenda mano mar higa ni birogo en kwana atamalo 15 ma bende idwa duogi ahinya e wi transfer. Iwacho ni kioro pesa e bengi ka wuok e bengi ni ka dhi e bengi machielo koro osuru miduogo dwa wuok piny ka wuok kwana atamalo 20 nyaka kwana atamalo 15. Ineno kama no en ber. En fuong'ruok mathin to ji adi ma transfer pesa e kind bengi. Ing'eni jok ma idwa ni mondo kony gi uchumi kony ngimagi ok gin jok ma transfer pesa madongo e kind bengi. Ineno kaka ker nowacho ni ma sirikand Mama Mboga. Mama Mboga en oketo pesa M-Pesa. Omiyo ok apar ni gino biro fuong'o ne ji mang'eny ok obi konyo ngima ma ji mang'eny
to biro konyo mana ngima mar jomotegno. Kako ni nyalo kelo fungruok matin nikech anyalo kata mana paro e kinde ma bende midhusi mar corona na nitiere mana en jatend piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta nokelo fungruok. Transferring iwacho ga ni kata mana transfers mag omenda kawuok e bengi kadhi e bengi kata mana e bengi kabiro e sim en omenda ma kore lach ma sani donge ni omenda ma kamano noduogo ma sani koro pod ijuogo kod mana omenda. Aparo ni nyalo konyo matin daktari. Kapacha to transfer winjo bed zero tax. Nego beni jugo suru. Golo pesa e bengi achiel itere bengi machielo o winjo bed zero tax. Aya, aneno kodo ber machielo ma bende koro ibiro bed ka iyudo Airtime. Mago ka inyiewo mani wacho ni Airtime mar gocho kanyakla kod data mano mbui. Aneno kanya bende ibiro bedo ka wuok iwacho ni dok chien gi kwana tamalo 5 ka wuok kwana tamalo 20 nyaka kwana tamalo 15. Mano to nyalo konyo kigoyo simu mang'eny mar ohala. Tinga kata mnane magi bende chiegni kata mana mar ohala na gino kata mnane no kata mnane nikech gima japiny dwaro winjo mathoth en kotenre kod kata mnane ngimane mapile ka pile samoro simbe nyalo konyo data bende samoro nyalo konyo nikech ang'e ni nitiere yawa mathoth ma bende samoro tiyo gi mbui kaka yor yuto mano to biro konyo kendo nyalo konyo jowa matindo e yudo tije ma itimo e mbui kamano nikech ang'e ni nitiere tije mopogore opogore ndiko tinde ji nyalo ndiko e mbui ma bende chulgi. Wach machielo en ni reduced prices for medicine due to incentives. Koro nengo mag yath kata mna yien ma bende nyikora mugej biro bedo ka nyiewo bende kaluwore gi paro mar chik mar omenda nenore ni nengo mag gi ibiro bedo ka idwoko piny. En mana ni nengo irango gang'o mar mondo mi duok kata mna med nengo maket kod magi. Ng'eni yath kodwok beche piny ma ineno ka beche ji tuore mang'eny to piny ka inyandike maber kama to mondo dhi duok bei no piny e duka to en process mabor nikech yedhe gi achiel ok los gi ka iomo gi oko koro factors mamiyo bechgi bedo kama gineno. And king'iyo pinywa ka ineno ka ji katuore to ji temo ringo dhi oko kaka India mondo giyud thieth nikech pinywa ka bech thieth odhi malo ahinya. Koro ma to ne nyalo konyo kobedo kotime yo moro maler ma inyalo koni ni bech yath dhi dok piny kama kidhi kama yud yadhni e beini. Ok ang'e ni ma to gidhi timo ka jo piny giwegi ema uso yedhegi koso ka kambi mar sirkal KEMSA. To aseneno mibadhi kata mne KEMSA. Gini KEMSA noluoke ma bende nitiere moko kuom jotelo ma bende na nitiere e duol kata mne board mar KEMSA mano thi choko. Sani gintiere gi board manyien. Koro kang'e ni ka wang' KEMSA ema dhi kelo yedhegi kendo miyo jopiny to kowene jopiny giwegi to kotim regulation ok onge yo mo itimogo follow up ni be uduoko bei mar yath na jopiny to obiro beda proposal. Tapani ma en ting' mano mar piny owacho kata mna gi mag sirkande mag gwenge pacho kae nikech wang'e bende sirkande mag gwenge wantiere gi referral hospitals. Referral hospitals ma kamano bende doga ni yedhe bende samoro nok to gi nok nang'o mibadhi ma bende nitiere samoro nitiere moko kuom lakteche ma bende okawo yedhe ma kamagi odhi uso kata mna e kemis. Kamano bende en paro mantiere kanyo aparo ni en paro ma bende biro bedo ka konyo jopiny nikech wacho ni kopogore kata mna gi chiemo thieth bende e ginero ma bende tero kata mna omenda. Wach moro mogiko tenre kod gains kata mna yuto maber ma bende paro mar chik mar omenda ma kama biro bedo ka biro go en ni refund of overpaid taxes in 6 months down from 2 years. Koro dogole ko wuok higni ariyo koro biro bedo ke chule kinde thuolo mar dweche 6. Nyalo konyo kaka jalonyo weche mag osuru. Tapenji ka ichulo sirkal pesa mang'eny kaka wawach ni TV ka no chulo milion moro 10 mang'eny higa mokalo tikano ise confirm ni ne gichulo mang'eny tikano pesa gi ni dweche 6 dong gino winji duok ne ng'ani immediately mondo otim go yore ge machielo omiyo ka sirkal dwa kano pesa jomoko ma gichoko ma dweche 6 gitemo ni ne chon ne ni gi 2 to gigi gin iwacho gi awacha
kendo higa ariyo no iwachogi to kidhi oko ka mipenjo jopiny ma bandho kiare pesa ma gichulo ibro yudo sandruok mang'eny ma jo ohala nigo. Pesa ma gichulo osiko kuro, ng'ama dwa chulogi bende onge. Omiyo kata bang' dweche 6 ni apani warit wabro neno. En rito nikech samoro wacho gamna ni nitiere singo to bende nitiere koro gima nitiere pap kata mane ground. Koro kata neno ka ground bro pogore. Ground neno ka bro pogore. Daktari Karuna ko giwacho ga pile ka pile ni gima nitiere gi ber nyaka bed gi rach mare. Rach mano paro mar chik mar omenda makama bende en wach ma bende jos bedo ka loso. Ko biloso ko tenre kod 3% housing levy ni nikech apani men wach ma bende sawacha ahinya donge. Walosa nena kaluwore kod paro mano mar medo osuru ma bende ijuogo e modhi kawuok kwanata malaboro nyaka kwanata malo 16. Odiochieng' manyoro kana luwo twak nantiere achiel kuom jatelo ma bende jalony ma bende napenjo ni serikal opimnegi kaka paro no nochopo ka idwaro medo osuru mano mag modhi kowuok ata malaboro nyaka ata malo 16 to japiny mantiere piny ka pod winj ber mano mar ochumi bende nyalore mane paro ma bende nantiere kacha. Ing'eni e pinywa ma Kenya ringo gi modhi. Ji dhi e tijegi gi modhi. Ji wuotho gi modhi. Kata stima mwatiyogo mo mondo lose mang'eny. Sama bech stima odhi malo nikech bech mo ni malo. Ng'ama timo manufacturing of basic commodities, ng'ama loso gik ma ji tiyogo mapile, embe nyaka ang' beche dhi malo. Omiyo kigo kwan aneno ka bech petrol dhi ringo gimoro siling 250 per lita. Pani kwanda no kodhi marach ahinya. To mae ibro sude ne jopiny te. Mano nyiso ni wuoth biro dok piny. Ka kamano to bech wuoth dhi malo ka nyaki wuothi. To bende bech mwandu ma ji tiyogo pile utegi biro dhi malo. To nueng'o to pod odok piny. Omiyo ka to kane ka serikal nigi paro mar konyo jopiny. Ting'eni karamna nang'iyo ni nengo mar modhi mopogore opogore pacho kendo wang'ini nengo mag modhi makamano jalande chien tarik 14 mar dwe ka dwe kod duol mar April. Chakre ne ten sirikand Kenya Kwanza donje telo nengo petrol osemedore gi siling 23.58 chakre ne Ruto donje telo nikech sani wang'eni nengo mar mafuta mar taya diesel kanyakla kod mafuta mano mar petrol bende osemedore. Koro wachore ni chakre ne sirikand Kenya Kwanza donje telo nengo makamo osemedore gi kwanata malo 20 osemedore gi siling 23.58. Sirikal kana lero odiochieng' manyoro giwacho ni kaluwore kod pek ma bende iyudo e pinje maoko lweny mane kind piny Russia gi Ukraine wach ma bende gijabedo ka giwacho en mana ne odiochieng' manyoro achiel kuom jofwambo magwa na penjo Ndindi Nyoro ni nang'o miyo ni e manifesto kata kopogore kata mana gi manifesto kinde ma bende gitimo kisera mar ombulu Ruto naseyo sirikal ma bende en owuon nitiere ka bende wacho ni jatend piny Kenya machon natimo machiegni gi Raila Odinga to giwe wacho ni weche motenre kod lweny mag piny Ukraine ma bende nakelo pek wach ma kama na winjo ko penje ma bende natamo duoke yo makare. Koro wach ma kama ahinya nyamedruok mag nengo mag mafuta nikech current sani VAT ma sani en 8% komede iwacho ni en atamalo 16. Wantiere gi LPG ma bende achiel kuom jolony bende na wacho ni giwe wuondo jopiny sirkal we wuondo jopiny ni gas mar LPG ni bende onge kod osuru te ntiere godo. Koro kanyo to kuom medo osuru energy mano LPG obed mafuta gini dhi hinyo jopiny. Kendo kamane jalony no wacho ni LPG gi we wacho ni onge osuru. Nitie osuru ma hidden. Ing'eni gik mwaneno gi magi mana ma wang'eyo. To mafuta kende king'iyo hidden taxes mane mafuta kata ka importers osekele nitie hidden taxes ma drive price no. Omiyo gimowinjo wang'e maber ni to landing price mar mafuta Mombasa koa Ukraine en pesa di.
to osuru momede wiye other than VAT mage wachoni en adi. Ibro yudo ni landing price mar mafuta nyalo bedo nus bei mwang'iewo go mafuta. Koro VAT ni en mana 16%, but nitie other taxes ma hidden ma poko bedo maler ne jopiny. To king'iyo pricing mar EPRA tibro ng'eyogi. Kech kata EPRA no bende nigi levy ne moro ewi mafuta kanyo. To magi are all taxes, ok gin taxes. Nikech ramno odiochieng' manyoro bende jalonyo wadu molony weche mago chumi Kwame Owino bende nacho ni kwana tamala 16 ng'eny. Kawuok kwana tamala 8. Mano chal ka gima ogoye koro nyadi Yes. Okang' makamano. Koro kawuok atamala 8 nyaka 16 na gocho ni ng'eny. Mana ni odiochieng' manyoro bende nanyoka ndini nyoro wacho ni piny Amerika ko fuola ni to pinje mopogore ochumi bende hidho kendo hinyo pinje mopogore. To kingeni America to maran the global economy. But okowinjo warelai nitie gik ma wanyalo loso kendwa wawegi ma okowinjo bed ni warelai ni America ofuolo. Koro kaka ng'iyo ni medo tax e fuel dhi ketho production loso mwandu magwa wawegi. Mano gima ok owinjo bed ni jo America nyisowa. Ma gima ng'at ka ng'ato owinjo bed piny to ng'iyo ni medo suru ni dhinyo sectors mage Kenya ka. Koro maybe gin gikawo instructions. To mano ng'eni ka gikawo instructions from America to kare ok wan piny ma sovereign. Kamano. Nange kora daktari bende osebed kora na kipimo piny Kenya kanyakla kod piny mano ma Singapore kama bende chenro mar gero udi ma nengo gi ogonyore osebedo kora na kokonyo oganda ma pacho kende. Odiochieng' manyoro kora na kan wang'iyo kona pimo Singapore gi piny mar Kenya. Kwang'iyo kora na geographical size. Wacho ni piny mar Singapore nitiere kod square kilometers mano maromo 710 710. Kipimo gi piny Kenya, wadonjo e boma mano ma Nairobi, kese wang'e kata mana piny Kenya. Piny Kenya wantiere gi square kilometer mano boma, iwacho ni king'iyo Singapore mano boma ma Singapore gi boma mano ma Nairobi. Boma kende mar Singapore, capital city margi nigi square kilometer 710. Nairobi nigi 695. Wang'e ne piny Kenya mangima square kilometers mano kwang'e kora na udi mabende lope mabende wanyalo bedo godo 1582,646. Koro ni pimo nikech jolony nacho ne ka project ramna chenro makama osetiyo nyaka e pinje mago mag Singapore. Ang'o matamo piny Kenya mar tiyo kod okang' makama. Mano paro mabende na winjo ramna ka jimu pogore bende na lose. Nitie gima jo tend serikal okwachi. Yot mondi compare Singapore gi Kenya to king'eni ok gin joma chalre. Ichalo ng'ama kao ja class 5 ti compare gi ja form 4. Joka no osedhi malo koro one ok one comparable in terms of size. Emomiyo Kwame ne wacho ni compare likes. Kidwa compare Kenya manye country moro mapia mar Kenya Africa. But Singapore gini ang'o manotero gi malo mibadhi ema onge. Koro gima jo tend serikal owinjo compare nwa inya e kind Singapore gi Kenya and level of mibadhi. Kanye kama nikech mibadhi bende ma inyo kata mna uchumi ka uchumi do kamano. Koro kane gidwaro chako comparison maber to no winjo wachake ng'iyo mibadhi. Kendo gima chielo ma inyo Kenya en merit. Ng'eni Kenya ka tinde ok ndiki ni seche moko jomoko ok ndik ni wiyo timo jere. Ing'iyo nyingi madiere. Ma bende oseinyo piny ahinya. To pinje ma oko kaka Singapore imi tich nikech in ng'at ma oromo. Ing'eni kata kane ng'iyo debate manyoro an jomoko nitie makanene wang' jowi to samoro ninde madwa maka nikech gima wacho ok qualify
gi kom mobeti e sirikal. Koro gik moko ariyo gi mapani owinjo wa compare. Merit jok mimiyo tijegi to gi mibadhi mane duonde mopogore e pinje ariyogi. Magi gik ma ka Kenya oloso to wabiro dok e wang'ayo maber. To wabiro dok ramna kaka pinje mamoko bende osebedo karamna ka timo tijegi. En mana karamna kwa ng'io ramna twak mar odiochieng' manyonyo nikech digni mabende koro jopiny na dwaro mar mondo mi jodicho karamna jotelo mabende da nitiere kacha mar mondo mi olernegi. En kuom ranyisi ramna kaka na kwame wino na pinjo ni housing fund ni en oneno ni biro lwar bang' thuolo mar higni 7 dong nikech mane gap mabende nomiye. Koro penjo na nitiere ni sirikal Kenya Kwanza nitiere nyaka higa mar 2027 mano higni 5. Higni 7 manyiso ni samoro sirikal manyien nyalo bedo ni biro bedo ka donjo. To kwaneno karamna jotelo ka jotelo mabende donjo. Jatend piny mano mar Kenya mar 3 mosenindo Mwai Kibaki, mar 4 Uhuru Kenyatta, sani wantiere jatend piny Kenya mar 5 William Ruto. Jatelo ka jatelo nitiere koda chenro magi. Gintiere koda chenro mag udi. Karamna Uhuru Kenyatta bende nitiere gi affordable housing. Waneno mopogore mabende noger. En mana ni pogruok en ni oganda mapacho kani nokwachulo osuru, nokojuogwa. Donge. Ne nitiere achiel kuom bende jalno mabende ne dadhoge mong'ere kaka Davis Tayo mabende wacho ni adiera onge ni omenda midhi ng'adi ne jo Kenya idhi ket e gero ute. Ng'eni mago bende gin penjo digni mabende oganda nitiere godo. An in kwa chulo kata mno omenda makama. Bende wantiere gi geno ni dhi gero ute to ute go biro bedo kwa yude yo machalo nade. Samoro daktari kintiere kata mna giminodi moro mabende tiyo unte iduogo ubiro bedo ku yudo apa ni nitiere kanye mana nitiere nan kana nitiere bugo maduong' mana miyo kata mno oganda mapacho kendo kwinjo wachne yo makare. An kana ng'iyo wach mane Kwame owacho. Pesa ma sirikal dwa rese housing fund en equivalent to pesa ma gimedogo government expenditure. Mano gima na winjo kuome. Ting'eni gimoro wawacho ni numbers don't lie. King'iyo budget ni maber, apani Kwame no oseng'iye malong'o. Numbers ma jogi omedogo expenditure ma Kenya in the coming year. Marom gi pesa magidwa raise housing fund. Koro mane momiyo jopiny pod nigi to ni pesa ni wadhi choke to kodhi gero udigi. To bende kata ka gigero udigi sirikal manyien bang' higni 7 biro bedo gi pachgi mang'eny. Kata mna chenro mag gin giwegi. Nikech sani king'iyo maber samoro ka paro dhi marach ni to ker manyien ng'at mane machiegni gi bedo ker manyien en namba 2 to namba 2 cha kakore ne ker to no obro kon to na chiko pesa no karang'o omiyo ng'at manyien nyalo biro gi pache ma bang' higni 7 go ka gini kanondik policy maber ma jopiny nong'e kama pesa gi dhi donje to gini do tiyo malong'o. To ato kaka nanyiso last time kendo pod awacho gini onyalo tiyo maber kowene joket mwandu giwegi private sector mondo ger udigi. Ntie SACCOs, ntie pension funds, ntie mutual funds man gi pesa mang'eny maginyalo gero go udigi. Sirikal owinjo migi amiya lo ka gin gi lo kata ka ging'iewo to wegi ni mondo giger. Inyalo migi specifications. Lo nitie nikech kata mna jatend piny bende okang' mosekalo wasebedo kata mna kwa winjo ka bende wacho ni kinde counties 40 kod 7 ma bende wantiere godo giseyudo lope e counties 40 kod 2 to joket mwandu bende ong'e ni gintiere ma bende nyiso ni kaluwore kod paro mar chik mar omenda kata mna joket mwandu bende chal ka gima koro wadhi riembe pacho ka. Matos de osechako riembo ji mang'eny. Osechako riembo ji mang'eny nikech king'iyo sirikal sani ka ing'iyo omi duol machoko omenda ne sirikal pesa mang'eny mondo many jok ma ok chul osuru. Ka environment mar go ohala ok ber to jok maketo mwandu gi giwegi biro dar gi mwandu gi gitero kuonde ma giyude yot e timo ohala.
Koro kigo kwan ni sani jatich ka jatich ibro kwai mondo chulgi atamala dek mar msachgi. Ji mang'eny bro yudo kamae en bei matek negi. To kendo bang' ma ok obirumo kama nikech jo tije bende bro kwayo ni koro mwandu wa orumo nyaka medwa mshahara. Ma bro keto ohala bedo matek ne jomoko kendo bro chuno mondo gidar giter mwandu gi kuonde ma chike gi onge. Kamano. Erokamano nyakor Mgajwanga, dakika en 50 tok saa achiel mar okinyi. Abiro bedo kaka oyueyo saa 2 mar okinyi. Kapok kaka oyueyo bende aparo ni nyalo oronwa ote. Ka nineno kara na twak kotendre kod paro mar chik odiochieng' manyoro kabere jodito mopogore opogore natemo lose kotendre kod paro mar chik mar omenda makama. Ote mari en ang'o? Bende ni winjo kata na bende winje paro mar chik mar omenda mano mar higani e yo makare. Ioronwa ote lai mago te machoka 3:600 mbui mar Facebook, YouTube kanyakla kod Citizen Digital iyudowa achiel kachiel. Abiro bedo kasomo ote makamago. Kiny makawuono antiere gi jalonya e weche mag ochumi mano Laktar Duncan Ele. Daktari bende nang'iyo kata mana kotendre kod omenda mano mar mano mar budget mar hik omenda mar higa mar 2023 mano higa ni nyaka higa mabiro. Naneno ka budget makama mane bedni somo chin tarik 15 mano mar dwe mar auchiel ne. Budget ibiro bed kisomo mar siling trillion 3.67. Parno dochi manyoro committee mochung' ne weche mag omenda nantiere kod romo mabende naginono kata na budget makama. Kipimo budget mar hiko halane gi higa mokalo makoro rumo dwene nitiere medruok ka gi siling trillion 3.38. Sani jod bura bengi maduong' mar piny ngima bendo chiwo siem ne jatend piny Kenya William Ruto ni kotendre kod osuru mabende ibiro bed ka ijuogo nyalo bedo ka kelo hinyruok mano mar ochumi. Kwa king'iyo kaka iwache no, serikal dwa tiyo gi trillion 3.6 gimede gi bilion 200 about billion 300. To ma nyisi ni serikal konowa ne wan to waduok expenditure wa piny to gin to margi to giting'o malo to giidho tiende ni kasama gitimo budget ging'iyo ni to generally bech gik moko dhi malo koro sama bech gik moko dhi malo ni kaka gitimo ne gin giwegi nikech serikal nigi mfukune to japiny be nigi mfukune koro kagin bende ok gineno ni ok ginya cut down on the budget to ang'o miyo giparo ni wan to winjo wanyalo cut down mane weche mantiere to bende par ni kata mana kanwang'iyo wabiro bedo kata mana kwang'iyo budget mano kaka pok mar omenda kaka biro bedo kata mana ka dhie departments mopogore opogore iwacho ga kata mana ibiro bedo kinyisa kata mana kaka jalony weche mag uchumi kama ina diere iwacho ni development expenditure nego bed ni bedo mamalo kipimo gi recurrent expenditure ken wach makamano bende en adier en adier to king'eni king'iyo ka to dok chal ka gima mar development ne piny expenditure mano recurrent expenditure omenda mitiyo go pile ka pile koro ni malo development expenditure is 40% of the total expenditure king'iyo nikech recurrent en 1.565 billion to development en 743 billion man about 40%. Tiende ni pesa ma watiyogo mang'eny en mar chulo jotich mag serikal to gi tije mag operations mag serikal to ok wang'i dongruok mar piny ahinya omiyo ka tapani jo lony gi owinjo ng'i wachni malong'o mondo gimed omenda e development but apani moko bende giketo e counties ngeni counties bende nigi development fund nyaka gimbe gilos budget margi to story no kopogore ochala kate counties the recurrent expenditure ng'eny e serikal gite maloyo development expenditure to mano ema thiro dongruok
chandruok mag gwenge. To ben karam na public debt na njo karam no duchi nyama nyoro ben jaten piny Kenya bende no lose alam na piny Kenya ma bende no bage mat chel ko magawa mogo mantiere bure Nairobi ka bende wacho ne gowi bende chaka gi mathungo piny Kenya mo ben karam na sane yudo karam da ka skunde bende poko yudo omenda yudo karam na ka migawo mar obila poko yudo omenda wacho ma bende sibido karam na ka tiro governors bende no singne gi ni ibro migi omenda jotije mag piny owacho poko chulo omenda koro no ka nitie karam na kaka piny owacho bende koro thung to bende iwacho ga ni bende sirikal onge kod pesa wuok kuom jopiny osuru ma bende jopiny golo to kingeni kane piny owacho kao gopegi to kane ikwero piny owacho chal mana gi sani dong jopiny ywak ni gik mu owacho nwagi ok wane kadhi kodwa maber to piny owacho keto mana chunye ni gino ema nyaka gitim to dong chon ni nyiso piny owacho ni gopegi kako kaogi ni gibiro chulore nade ing'e ni gopegi kano kaogi mochom kodgi development to dikoro wawacho ni nitie fuong'ruok e piny to samoro gopegi no kao to the recurrent expenditure ma is not productive negi tiyo gi gowi timo yore moko ma koro ok nyal chulo omiyo mano koro piny owacho keto pek ne jopiny e kosa mane margi kamano kumanya daktari hilero wach makamagi yo makara wiyo na mar mondo mioko yueyo matinya koro mga juang ka aduogo gi ote magi mabende sebedo kioro ote neno kako dhuro penjo mabende na penjo kiny makawuono kaluwore kod twak mabende kambi mar All Media Services na nitiere godo mano mar golo odok e itinya koro mga juang mar mondo miyo puonji kaluwore kod paro mar chik mar omenda mabende koro piny owacho dhiro e yo matamre gi nono bende ni winjo kata kaka jotelo makamago na loso mabende koro ing'eyo matut kaluwore kod paro mar chik mar omenda makama ote makamaga biro bedo kasomo bang' yueyo matin ka yueyo waduogo bang' thuolo manok. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Mano kane parap kamora mora. Enango? Ungeni anasema nyeo dia minga, tunyaka sanian poka yude. Enango mi podi ranga malis kamano. Anadwaro ni mondi manyna ng'ama ber ahinya mabro kendo meher. To an nyathina ni nyaka tedi dala maber ma anadwaro. Nadwaro ni tijni kan gi yie mang'eny ahinya kuome. Iwinja? Jatelo an anyisi ni kik idew kata matin. Ok abi ketho yie ma in go kuoma. Abiro tiyo ni maber. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut. Gero ganda gi puonj mokinyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima ko yud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani
Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakoro mgejwang' wadogo kae okang' mar ariyo gi twak e chenro mar piny pod oporo wach kaluwore kod paro mar chik mano mar omenda mano mar higani ma bende jopiny pod sumo e paro mopogore opogore ahinya bang' TV mar Ramogi mano mar Citizen kanyakla kod Inoro nobedo kod twak ka bende wakelo jolony jokede ne ratiro mag oganda jolony kanyakla kod josiasa mano mar mondo mi olerno jopiny tie paro mar chik mar omenda makama na piny ni bende ni winjo yo makare bende no lerni go yo makare ni winje yo machalo nade don kora soma ne ote kapok aduogo ka gi jalony ma bende ntiere godo mano laktar Duncan Eli ma bende en jalony e weche mag uchumi asema ne moko kuom paro ma bende osedonjo kaluwore kod twak mano mar Otieno Manyoro aneno godo nodero iwacho ni kadine sirkand Kenya Kwanza nyis jo Kenya ni gibiro ng'ado pesa no mondo konygi gero classes e skunde ma pod nyithindo bedo e te yien an be dinasire lakini mato oando jomoko e sirkal aya nitiere ote machielo mar John Mola iwacho ni jok machiemo kod sirkal ok dew chandruok ma bende jopiny mag jopiny kata matin ote machielo mano mar Nyakwara Dega iwacho ni this financial bill is so complicated even Minister Kuria does not understand it aya mani wacho kanyo kaluwore kod paro mar chik ma bende nabedo gi twak Moses Ogone piny oridore wado guru mana e pur wacho ni siasa mbaya maisha mbaya janeno machielo Kinyu David wacho ni let's go manjama mobiro midwa kwalgo mariek jo Kenya otanga ahinya paro machielo mano mar Pamela Wino iwacho ni gini nosepanga chon kendo nyaka sani kendo nyaka gima jopiny gi thuon baraza ni dokele diriyo kata didek eka wawinj mago mag bunge to ok dichiel iwacho ni nego bende twak makama ikelo nyadiriyo kata nyadidek en mana ni dong thuolo bende dhi to budget be ochiegni som to paro mar chik makamano nego bende kadho Sylvia Waga indiko ote mabor abiro temo some piyo iwacho ni twak ber kendo jomowuoyo otemo kar temogi wach udi tok rach lakini economy eman malo government no nego consider jomonego chul tax for example watu ka CS senators plus wabunge cause wao wanalipwa vitu ka housing fuel sitting allowance lunch and others lakini ordinary people for example iwacho ni ile mshahara wanapata ni ya kupigwa na hesabu jamani let the government budget with what they have but not money from poor Kenyan who can only afford 1 meal per day aparo ni ote no chopo yo makare aka ote mogik mano mar David Okuny iwacho ni walamo mana ni koth omed chue mondo wayud chiemo e puothe Kenya wawene Nyasaye okon jogene aworo serikandne daktari magi ote ma bende donjo pache kotendre kod ote ma bende jopiny oro de bedano ing'eni kama Owaga ondikono king'iyo Moses Kuria king'iyo omenda mare mo ochamo to housing levy ni idhi yudo nodhi chulo pesa marom gi Sharon chulo to eno yudo nyaka mabalang eno yudo koro kanyo jopiny nigi to kaka equity onge owinjo bed ni joma yudo pesa mang'eny chulo mang'eny to joma yudo mathin chulo mathin mano e kinyalo konyo joma ni piny kiting'o gi malo to kaka jod bura ing'eni kaka gichuno gigegi okapani kata usuru ni be gichulo maber kamano nikiyodo chimanyoro karamna kana winjo kana Moses Kuria na duoko achiel kuom jolony mabede ne nitiere studio wacho ni kin kionge payslip to nek be ni wuoyo koro manyiso ni jo payslip kata ne yudo $5,000 nek be ni juogi omenda nikitang'e ni nitiere jok ma onge ramne payslip ma bende yudo ramna omenda makore gi lach mago jo ohala mopogore pacho ka ing'eni kagachi okethore ti dhi ka mechanic pesa ma gibiro goni mathin en 1,000 to loso geche kata paro odiechieng mano ing'eni ng'ama onge payslip to gin gomenda makor gi lach omiyo
kuria gini tapani ging'iyo kama omenda onge. Kuma omenda ntie mowinjo gi tem matek en informal sector. Nikech achiel kuom jadito moro bende odiochieng' manyoro nowacho ni sirikal temo kata mana wuondore ni ong'eyo dwaro kata mana pek ma bende japiny kadhe to gikia. Aya, daktari duoki mane paro mar chik mar omenda. Nwaseneno gains mano mit ma bende paro mar chik mar omenda biro bedo ka biro godo. Lit bende waseng'iyo moko. En mana ni moko kuom gino pok walose. Odiochieng' manyoro nwantiere gi comedian mano mong'ere kaka Eric Omondi ma bende natemo lero gin kaka content creators, jogo ma bende tiyo gi mbui e yor yuto. Gibiro bedo ka giyudo pek nikech kaluwore gi paro mar chik mar omenda nitiere kwana tamala 15 ma bende piny owacho dwaro juogo gi mano digital content creators. Okang' ma kamano bende osekelo paro mopogore opogore kaluwore gi jok ma bende osebedo ka kelo sinema, obeda, entertainment e mbui. Ing'ene mae thiro creativity. Gimomiyo jogi nowe ma ok chul osuru. Nen ni nitie ji mang'eny ma creative, gionge tich. Koro winjo ne giyudo yo magiloso kendgi giwegi mondo gibed creative, kaeto giyud income out of it. Jogi keto ni dwa ng'ado gi osuru ni, samoro gibiro weyo tijni. To sama giweyo tijni, ka chulo osuru ni obembogi, to creativity dhi dok piny. To iyudo ka od lendo kaka Maruka un gi rules ni local content owinjo bed maromo nade. Koro ma dhi inyo the creative arts sector. Omiyo ato ka pacha to owinjo duoke piny mathin kata nus marma. Kamano. Nikech king'eyo kata mana content creators mar mondo michak yudo yuto mane mbui mar YouTube. Ige gima nego bed ni itimo. Okong' mondo nyaka gibede gi subscribers maromo 1000. Ma bende ok yot yudo. Nikech en nasayo jopiny, nasayo luwauru, follow, subscribe, akede tap, ring the bell. To ne gibede gi 4000 watch hours. Gi 1000 subscribers. Ingeni mano kaka content creator isedhi misero kata mana jopiny mar mondo mi oluwi mondo tim kamano. Majugo gi kwana tamala 15 isekedo mitiyo matek itemo. Samoro nyiewo kata mana sime mantiere gi picha maber, samoro kata mana nitie kata mana editors mabende chulo. Donno kata mana kawacho makama dhi diyo gi ahinya. Ingeni kane sirikal konyogi sama iwuok ni nidwa bedo content creator, to ni mi kony moro mar manyo kata subscribers go, ni mi kony moro kata mar equipment midwa tiyo go, to bedo mayot. To kake wache ni jogi ose chandore, to bende nueng'o gi ni ok ong'eny. Nikech bende nyaka okoti kende, otiyo gi ji mang'eny. En onyalo create content, to en gi ja media, en gi ja publicity. Ben kata mana gi jomondiko ma bende ochulo. Kamano. Koro ing'iyo ni jogi ka ber to winjo tergi kata turnover tax. Turnover tax than kao withholding tax. Kamano. Osuru machielo daktari ma bende walose en mano mag mobile money transfer. Nikichocho ni 15% mago mag excess duty on mobile money transfer charges biro bedo ka idho gi kwanda tamalo 12. Lakini pogruok mane ma bende nitiere mobile money transfer tax to kopogore gi mano mar bengi. Nikech bengi cha nowach ni wadhi bedo kwa yudo ber transfers mag bengi dhi lwar. Mano ka wuok kwana tamalo 20 nyaka kwana tamalo 15. Osuru mijuogo. Dongeni kanya momiyo sama idwa baga gi wach, sama iwacho ni nitie ber ne ber transfer mar bank. Ji mang'eny Kenya ka tiyo gi M-Pesa, mobile money transfer. Bank transfer gin ji mathin. Koro ji mang'eny ema transfer pesa through esimu. To gine momed osuru margi nikech gidwa ni mondo giyud nueng'o mang'eny. To sama itax banking system kata mobile money transfer, inyo gimwaluongo ni financial inclusion. Ing'en tie ji mang'eny matinde ok or ni pesa gi M-Pesa. Obro koni ni
bikao pesa nikech charges mag M-Pesa ni malo. Koro ma bro nyalo miyo ji mang'eny weyo tiyo gi yore mag oro pesa e simu nikech obedo costly. To kosebedo costly on them, to giwe tiyo kode, to mano dhi duoko financial inclusion marwa piny. Yeah. Aparo ni mani nadier nikech apani kanyo na nitiere bagne matine nikech bengi to bengi emana neno ka transfers ki yoro gram na omenda kintiere gode bengi ni kidhi bengi machielo omenda aneno ka idhi juogo suru piny ka wuok tama kwana tama lo 20 nyaka kwana tama lo 15 to simu ni ma jiero tiyo gode oro pesa gi yudo pesa gi golo pesa nangu mino suru mare kore do mede taneno kido mede gi kwana tama la 3 nikech ka wuok kwana tama lo 12 nyaka kwana tama lo 15 kembe magungwe yamo bende naneno kata na komedo sane dingi kata na omenda mar oro gi omenda mar yudo pesa ki oro kata na kigolo bende nitie kata na ka kijuogo omenda mathoth kanyo aparo ni mabro bedo kaino kram na johala ipachuka madhi medo kendo dhi medo bech ngima nikech ji mang'eny king'iyo jok man gi bank account ok ginya chopo kata 30% mar joma tiyo gi M-Pesa. Koro sama koro oro pesa dhi bedo bei mamalo nikech osuru ni, then nyaka koro ma bende jok ma yudo pesa no ng'ato biro koni ni or nyaka gi migolego nyaka gi osuru mar sirikal. Koro kichula to chul miyo magolego to gi mar osuru mar sirikal. Magoro nyiso ni karam naka paro mar chik maka mokadho manyiso ni jok mabende koro wacho ni or no omenda tiyore gi migologo mano nyalo bedo matek dong tolo mabiro ji biro chako dok koro chulore kawaida kaka chon. Aya, koro nyakoro mga juang nikichote bende thoth bende sabena no karengo mateka ka wane ote kendo machielo daktari ote mabende biro bedo kadonjo wa biro bedo kwaso mogodo paro ote nyakoro mga juang hiore lai magodo machok rede ka uchel no mbui mar Facebook YouTube bende yudo wa achiel kachila sama ne moko komote mabende ose donjo ka ibiro bedo kikonya somo kodgi ongwe yamo ketna otego mar mondo miasom. Aya, aneno kanyo ote mabende donjo Keno Wiro iwacho ni Sharon wach manyoro media otimo omed dhi nyime aduoke erokamano ne Kwame kuom ratiro mare iwacho ni Keno Wiro kiwuok Awendo e county mano ma Migori. Ote machielo en Peter Oyata iwacho ni Sharon Kwame apake ahinya no fe sirikal mo wacho ni adier an Peter Oyata samoro nyakoro moge jwanki kwa Kwame Owino benenja lonye weche mag uchumi mabende na nitiere huduchi manyoro e twak market kod mano. Brian Otieno iwacho ni an gi penjo e wi ng'eto mano mar kona tamaladek iwacho ni saving mar Hustler Fund ni kanye tinyalo yude nade iwacho ni Brian kiwuok Awendo mano gore dwaro saving mar Hustler Fund daktari samoro biro bedo kifono nwa we atika disomo otema bende nitiere. Ken iwacho ni tax nyiewo ndege oduok chien transfer mar pesa e bengi oduok piny. Koro penjo en ne Mama Mboga to biro nyiewo ndege karang'o nyithindo moyudo yueyo e yor mbui ka ngima tek donge gibiro donje mibadhi mar electronics wan nyithindo mwapuonjo ok none maber Kenya Kwanza negowa. Ken aneno ote mari kanyo. Aya, koro mana ko nyalo duoko Ken ni wach mar kwana tamaladek mag savings mago mag Kenya Kwanza. Dong savings ka bende nas Kenya Kwanza choni karamna ki en ceiling target ni en ceiling iwacho ni limit ni en ceiling 500. Kese kwa ceiling 500 no kumi ceiling 500 nogono mane Hustler Fund. Nitiere omenda ma sirikal natero ni idhikani ni mane maparo ni penjo mana paro ni moyudo nade. Ing'eni sirikal ni gimowase yudo kodgi giero yao funds ok ne gichako gi Hustler Fund sa pani gidhie women fund chane giluonge ni biashara fund kendo sani koro gin gi housing fund nando ni gima wuok ne gi ahinya en fund ni to mae kama jopiny kaka Ken ong'e gimopenjo ni ok onyal yudo saving ne to king'iyo history mar Hustler Fund kana ng'iyo bang'e kana yudo ni jok mano olo omenda ni thoth gi ok ochulo
thothgi ok ochule, koro oken onge liquidity, ma bende ka ing'iyo lifespan ne to samoro biro gore piny ka ok gidok ne sirikal mondo omedgi pesa, nikech ka ji ok duok pesa ma giolo to nool gi pesa mane jomoko save, koro pesa michulo joma no save gi to dwa wuok kanye. Kamano mane penjo maduong' nikech kama na hasla fund omenda ma bende koro kose juogi omenda baka ma bende penjo en ga nitiere ni omenda gi biro bedo ke miaka rango. Aparo ni nitiere bugo mathoth ma bende nego bende piny owacho lero e okang' maka maber ni kendo hasla fund e okang' mar ariyo bende ni winjo kama na ka jatend piny Kenya bende no yango e nyasi mano mar madaraka ma bende no kadho mano mar 60 ka bende no wacho ni koro sani koro inyalo bed ni kichiwe grube kintiere gi saga magosa kosi nyalo bedo kada na kichiwo ni hola makama. Ntiere ote madana soma bang' mano daktari bro bedo kaka upachi mogik kotende kod thor wach ma bende wantiere godo. Rosi kinyalo mana keto na ote ma bende osedonja riyo kanyo abro bedo ni amor koka mano koso awinja ni pachi mogik omonde bang'e Rosi bro bedo ka keto na ote asom katie kodonge. Kamano. Apa ni kaka wan jo Kanyanam. Nyasaye no konyowa higa ni, koth ochwe maber, aneno ka jo piny osegwelore. Kaka wasero pile, jo piny otem odoge yore mag pur, kendo jo piny otem oyud yore mamoko ma ginyalo yudo go nweng'o, ma onge mibadhi. Hinyruok mar piny to ji te hinyore, koro kik wabed ni wane ma ineno wane wating'o chandruok mar piny te. Kaka ji te hinyore, ji ohinyre ka gigi awang'o kalgi, to